ma koni kod kocha mano mar ringo mar ng'iyo kaka gima nokelo gi Tanzania kaka gisebedo ka gidak e kind weche mamoko. Mano kaluwore koda ng'anyo ma bende noneno e piny Tanzania juma mokalo e kinde ma bende piny Tanzania nodhi e debe. Daily Nation okete kanyo ni how payroll cartels is milking Kenyans. Mano kaluwore koda nonro ma koni kod kocha ma bende Apis Auditor General osebedo ka timo ne jotije matiyo e counties mopogore opogore ma moko kuomgi iyango ni gisekadho higni mago mag rutaya mar mondo mi ibed e retire kata mana idhi e retirement e piny Kenya nego ibed koda higni 60. Koro yangore ni nitiere moko kuom jotije ma bende osekadho higni 60. Kata kamano, gisebedo ka gitiyo e counties mopogore opogore. Giduoko hikgi piny kendo osebed kiting'o gi ngas kata mana idho gi ngas e tije mopogore opogore. Ok an kenda nyakor Mgajwang', antiere gi Boni, antiere gi Boniface ma bende wabiro bedo kwaneno godo gazet. Boni amosi ni oyawore, gino mar ni chiemo makare machiegni. Chiemo maber, erokamano. Agoni erokamano maduong' kabisa. Ka kendo waduogo e studio marwa mar Ramogi TV kae mondo walidh ni nyakor Ramogi Ajwang' oboke achiel kachiel kendo wageno ni ka an watieko to oboke no momako wang'gi an gi nyalo kalo kata mana e center kacha e bombe mopogore opogore ma gintie mondo gikaw gidhi mbele gi somo. Mana kamano, nyakwar Mgajwang' Boniface tiyo ne od fwambo mar Daily Nation bende madago mar mondo mwachak gi gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation thoro wacha ma bende gimenyo en kaka achudhe ma pacho ka osebedo ka mayo oganda ma pacho ka pesa nikech Boniface an in gi nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa wan e jochul osuru to osuru kwachoko mar chulo jotije jotije moko iwacho ni gin jotije manyawawa moko kuomgi bende osebedo ka tiyo koda fake certificates iwacho ni otese ma bandia moko bende backdate hikgi mag nyuol bende gitero chien e kind mamoko. Nonro ma bende Auditor General osebedo ka timo ne counties mopogore opogore bende jatend migao mochung' ne jotije piny owacho mano Geoffrey Ruku bende nowacho dweche manyoro ni gisebedo gisechako timo nonro ne jotije makamagi e counties magwa. En wach matek kabisa kendo mana kaka isewacho ni seche duto ma wan kaka jopiny an kod in kod jogo duto mantie Kenya kae seche duto ma wachulo osuru wageno ni osuru mwachulo gi mwamiyo sirikal wageno ni pesa gi duto wadwaro ni giti ni jopiny kaka owinjore. Pesa gi wadwaro ni olosnwago barabara kaka wang'eyo maber kilomita mar barabara mwan go pacho kae pod tin kabisa mobedo tarmacked. Koro dobed gombowa ni sama wachulo osuru to ulosnwa barabara, yeth onge osuptal mopogore opogore pacho kae kaka wang'eyo. Dwaro mar japiny pod ng'eny, pi maler anyalo wacho ni pod onge pacho kae ma japiny nyalo modho. Weche sanitation, gigo mang'eny sana machando wan kaka jopiny. Koro bedonwa malit kabisa sama wachulo sirikal osuru to wayudo ni moko kuomgi ok tigo e yo maber. En wach momako dhoga kabisa nikech ere kaka ng'atno mosechopo higni 60 moripo bed ni dhi dala mantie public service pod wachulo osara. Ere kaka ng'atno matiyo ni piny owacho ere kaka wachule allowance nyadiriyo. Ere kaka ng'ato oyudo tich e sirikal gi certificate manyawawa. Gin penjo matek kabisa kendo ageno ni okwach kich pacho kae bro timo nonro mowinjore mondo wayud ni to inyalo mak joma chalo kamagi e yo manadi mondo gibed charged. Piny Kenya kae anyalo wacho ni wasebedo ka wahero shortcuts. Kizungu luongo ni watiyo gi yore mok owinjore mondo dholuo maching wacho ni watiyo gi yore mok owinjore mondo wayud gigo mwadwaro. An anyalo mana nyiso jogwa ni wabed jogo ma ohero adieri, gigo duto mwatimo waluw yo mowinjore mondo wane ni to wanyalo goyo okang' e gigo duto mwatimo e yo machalo nadi. Mana kaka asewacho en gino malitna kabisa an personally ka nitie ng'ato mosechopo higni 60 for example to tamre retire to nitie nyathi manowuok e university nyoro ma samoro dwaro ni mondo okaw tijno mondo odhi go mbele. Imayo nyathi matin cha nafas mar tich, in isetiyo mari ochuli 60 years. Higni 60 ka nitiyo e sirikal to ok igero kata mana 2 bedroom ok ibi gero koro werigo. An anyalo wachoni ni dhi dala, dhi ne gima inyalo timo malong'o e ngimani mondo mi iyud kaka inyalo konyo jogi. Erokamano. To mana kamano Boniface wach ma kamano nyakwar Mgajwang' nyalo some e ite mano mar 4 gi mano mar 5 kama bende Auditor General ma pacho ka mano Nancy Gathungu owacho kanyo ni nonro ma bende gisebedo ka gitimo oyango kanyo ni maromo counties 11 ema osebedo koda ema nitiere koda jotije iwacho ni ma hikgi oseretire to bende pod gidhi mbele koda tich. Nonro ma kamano yango ni nitiere jotije 406 ma bende osebed kitimonegi nonro. Iwacho kanyo ni Mombasa nigi average mar 96 overage staffers. Iwacho ni jotije 96 manyalo bedo ni osechopo hikgi mano mar rutaya to pok odhi. Kisumo nigi 79, Nakuru nigi 77. To kata kamano Auditor nonro ma bende notim koda duol mano mochung' ne jotije piny owacho mano Public Service Commission bende yango ni nitiere kaka osebed kichulo omenda mathoth ne civil servants makamagi manego bed ni nitiere rutaya. Neno kanyo kwan mar siling milion 75.7 ma bende ichiwo ei regular contract nikech ing'e ni nyaka contract ing'e nyaka hik ng'ato. Koro wach ma kamano nitiere kanyo mana ka Geoffrey Ruku nowacho jatend migao mochung' ne jotije mag piny owacho ni nonro ibiro bed ka itimo. Kopogore gi mano Nyakorongo Ajwang', wadhi anena e ite mano mar ariyo. Wach masira mano motudre kod sienyruok mar lowo ma nyaka sani nonro mar jogo ma bende pod olal pod itimo e kaunti mano ma Elgeyo Marakwet ma nyaka sani kaluwore koda nonro mano mar piny owacho ji 32 osewito ngimagi kaluwore koda landslide kata mana sienyruok mar lowo ka ji mohewo 20 wachre kanyo ni ndachgi pok ofwer kama nitiere. En wach matek kabisa kendo mokwongo anyalo mana goyo mos ni anyuola kod wede mag jogo ma familia mag jogo ma oselalo ngimagi gi seche machalo kamae kaluwore kod sienyruok mar lowo Elgeyo Marakwet kacha. Disaster seche duto ama midhiero machalo kamagi seche duto yudowaga jo Kenya ka ok wan prepared, ok waketo okenge mowinjore mondo mi ka gik machalo kamagi timore to waneno ni wanyalo timo nang'o. Kendo en ga penjo maduong' kabisa nikech iyudo ka pacho kae for example koth biro chwe wang'eyo maber ni long rains biro chako higa manyien maybe dwe mar ang'wen dwe mar abich to en ang'o ma watimo en ang'o ma wan kaka jopiny number one en ang'o ma watimo mondo mi for example ka koth biro chwe mang'eny next year to wane ni ok wabiro yudore e midhiero machalo kamae. Jo Elgeyo Marakwet sienyruok mar lowo ok en gino ma otimore kacha odiochieng' mokwongo osebedo kotimore chien kacha. Koro gima anyalo kata wacho ni department mar disaster pacho kae mochung' ni migao mochung' ni weche midhiero pacho kae en ni to ang'o ma utimo mondo mi une ni seche ma gik ma kamagi timore to japiny ok hinyre kabisa. Ngima japiny achiel kende ka walalo to kelonwa lal maduong' kabisa wan kaka jo Kenya. Omiyo ok di aher ni wan kaka oganda jo Kenya walal joma ng'eny. En gino malit ibiro yudo ka for example ng'at manotho kae achiel kuom gi ibiro yudo ni en kata breadwinner e family gi kacha. Iyudo ka obiro weyo nyithinde e yo matek, obiro weyo familia mare e yo matek kabisa. Omiyo an anyalo mana wacho ni seche duto department mochung' ni weche geng'o masira pacho kae, ang'o ma usegabedo kutimo mondo Kenya kik yudre e midhiero machalo kamagi? Ung'eyo maber ni wadhi e dry season. Chieng' dwa rieny kabisa. North Eastern kacha kidhi to ibiro yudo ka tich tek kabisa. Ang'o ma utimo next year? Koth biro chwe maduong' kabisa. Mago gik ma waseng'eyo. Ma koro rem nitiere ne piny owacho kanyakla kod migepe mochung' ne iwacho ni disasters management. Yes. Kendo nyaka ok ang'eyo ni giset ga aside budget moro mondo mi yud kaka inyalo kony joma chalo kamagi. Tenge ne iwacho ni masira mapoya ma kamagi. To gi e seche machalo kamagi ageno for example ni sirikal oseneno ni pesa manoket tenge no maybe kata percentage moro osechopo mondo mi yud kaka inyalo kony jogi. Nikech kata kopogre gi ji 30 mosetho gi wachore ni more than kata dhano 20 moko ok ong'e kuma nitie. To in the unfortunate event ji 20 gi bende olalo ngimagi. It means ni mae disaster maduong' kabisa. Ka walalo wan kaka jo Kenya dhano maromo 50 in a short period of time en gino ma anyalo wacho ni en midhiero maduong' kabisa ni wan kaka oganda jo Kenya. Ok mor ahinya gi gimotimore but seche moko wacho ni moko gin mipango mag Nyasaye waja wacho ga kamano but it is en gino ma is very unfortunate kendo awacho ni agoyo mos kabisa ni familia mag jogo manolalo ngimagi e senyruok mar lowo Elgeyo Marakwet kocha. Mana kamano, kata mana kamano familia moko pod nitiere koda kihondko nikech anyuola maggi pok giyudo nyaka sani. Nitiere moko ma bende owito nyithigi duto. En wach moro malit ahinya mos. odhi ne familia ma kamago e kinde ma bende nonro pod dhi mbele mano mar yango jogo eko ma bende pod owito ngimagi gi jogo eko ma bende pok ndachgi oyudi. Ka bende masira ma kamano bende nojuko nyithindo kata mana jopuonjre 14 moko kuomgi ne onego bed ni timo kata mana penj madhi nyime mano mar KCSE. Kopogore gi mano, e ite mano mar adek, weche motenore kod lit kod kuyo, wang'e ni ng'anyo mane oneno e piny Tanzania nyaka Orongo Jwang' nitiere moko kuom oganda ma bende nochiel koda magina. Achiel kuomgi en japuonj mong'ere kaka John Okoth Ogutu mawuok e kaunti ma Siaya ma bende natiyo e piny Tanzania. Mano osebedo japuonjo e skul mago mag ji giwegi mong'ere kaka Sky Schools mantiere Dar es Salaam e piny mano mar Tanzania. Koro wachore kanyo ni magina ne oyude e kinde ma bende nowuok e ode kodhi Gaba Center. Gaba Center iwacho ni en chiro moro mar nyiewo chiemo e kinde ng'anyo ma kamano. To Boniface winjore mana kaka anyuola mare na ywak malit. Nonro ma bende TV mar Ramogi nwadhi e dalagi mano ma Siaya. En lit kabisa. Mokwongo amedo mana chiwo mos makende ni familia mar John Okoth Ogutu mawuok Siaya County. Anyalo wacho ni alalo ja county nikech abende an ja Siaya. Kendo waneno ka familia mare ne ywak malit kabisa ka gikwayo ni mondo wan kaka jo Kenya wane kaka wanyalo konyogi mondo giyud kaka ginyalo duoko ringrene pacho kae mondo ike. Yiena mondo awach ni pinje mag Afrika oripo bed ni seche machalo kamagie weche magwa mag demokrasia oripo bed ni gin gigo ma osenyaa kabisa to ok wabi goyo hatua wan kaka pinje mag Afrika seche duto ma ka wadhi e yiero to waneno gik machalo kamagie. Gik motimre Tanzania manyotimre Tanzania gi gin ok gin gigo ma waneno odiochieng' mokwongo. Nyocha wan gi problem wan kaka jo Kenya chien kacha. En very unfortunate kendo anyalo wacho ni police onge ratiro mar chielo ng'ato gi magina seche duto ma ng'ato odhi e ng'anyo. Akia ni katiba ma Tanzania to wacho nang'o, samoro ng'anyo ok oyie Tanzania emomiyo nyo oneg gi. But ma is a case ma ng'ani wacho ni aparo ni nyowuok sikul to odhi kawo chiemo kamoro e boma moro miluongo ni Gaba, Tanzania kocha. Emoyudo ka magina chiele. Cases gi waseneno pacho kae kata iyudo ka seche ma ji odhi e ng'anyo to ng'ato owuok gi e dirisa e balcony kacha tiyudo ka polis ochielo magina tiyudo ka magina cha negi unnecessarily. Anyalo mana medo wacho ni gima nyo otimore Tanzania to ok en gima ber. Gima rach to seche duto wacho awacha kaka entie, gima ber bende wawacho awacha kaka entie. Gima nyo otimore Tanzania ok en gima ber. Japiny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo seche mofeel ni en aggrieved. Kura manyo otimre kocha, observers wacho ni ok nyo gimor kod kaka kura nyo ogore piny Tanzania kocha. Kendo kata mana kaka wasebedo ka walando wan kaka jofwambo en ni japiny no koyudo thuolo mare mondo mi owuog oko maber mondo odhi ogo kura. Kata kamano Mama Samia Suluhu nyoselandi kaka en ker ma Tanzania kendo wan gi e seche machalo kamagie wanyalo mana miye puoch gi pak kaka jofwambo but gima wawachone en ni oket piny Tanzania obed maber. Mwalimu Julius Nyerere giri ne giseketo Tanzania e yo mowinjore. En piny mokwe, en piny maonge kelele ma seche ma gik machalo kamagi timore to seche moko dhano buok kabisa. Wanyalo mana wachone ni to one ni to odwa tayo Tanzania e yo machalo nadi. Seche machalo kamae, kibarua maduong' ma en go en ni to jogo mane ok ogone kura, jok mang'anyo ma koro polise negogi, odwa dak kodgi nadi moving forward. Aparo ni wi mano kinyalo mana ketnwa gazet mar The Standard mar mondo mi wane mano e kinde ma bende pod walose wach mar Samia Suluhu ni. E kinde ma bende koro idwa ketnwa thor wach mano mar gazet mar The Standard, par ni familia mano mar John Okoth Ogutu. John Okoth Ogutu ni na pod en rawera, ne entiere koda higni 33, mano pod en rawera nikech rawera youth en jalno ero mantiere bwo higni 35. Nowuok puonjo, nopuonjo e skund primar mano e sub county mano ma Bondo e kinde ma bende nodhi iwacho ni for greener pastures. Yes. Kata kamano hero koro tho nojuke e boma mano ma Dar es Salaam. Wach moro malit lit ahinya nyakwar Mgajwang' kaniwinjo mana kaka min John naloso. Wacho ni higani kende oselalo koro ji adek. Wuon pare, nyithinde ariyo, to bende John ni koro iwacho ni en nyathi mar abiriyo, the seventh child, nyathi mar abiriyo ma koro oiko. En wach moro malit ahinya. Lakini gazet mar The Standard bende nitiere gazet mar The Standard mana kwanyalo wacho mana mapiyo piyo Suluhu's vendetta mano iwacho ni revenge nikech koro nwaloso kotenore kod wach mano mar Tanzania ni kapok waringe weche mamoko. Boniface, vendetta ne nanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni en chulo kuor. Koro oseyangore ni nitiere jopinje mamoko maoko modak e piny mano mar Tanzania ma nyaka sani koro odak kod luoro kaluwore kaka irokogi. En adier kendo kata mana seche ma Atulo nowuok e piny Tanzania kocha, sirikal ma Tanzania ne wacho ni jok matimo ng'anyo piny Tanzania gin jo Kenya. To gima nyaka wang'e ni kata mana pacho kae. Bende ne en jo Kenya adier? Nok awinjo kowacho piny moro amora. Gima nyaka wang'e, wan kaka jo Kenya wafeel kamano nikech magi statement mosegabedo kotiyogo chien kacha. Gima nyaka wang'e ni kata mana pacho kae, wan gi foreigners mang'eny, jopinje maoko modak pacho kae. Lakini gima duong' ma nyaka wapenjre ni to in kaka ker mar piny morito piny maduong' kaka mar Tanzania, to ere kaka idwa chulo kuoro? Idwa chako raid dhano kuonde gi mag nindo. Borders kacha waneno ka security koro obedo mapek kabisa. Jok madonjo piny Tanzania sani ang'en tin kabisa. An anyalo mana wacho, medo mana wacho gima wacho chien kacha ni Suluhu nigi tich maduong' kabisa. Kendo nyaka to koro ne ni to odwa riwo wi oganda mantie sirikal makwer ama jo opposition ka odwa tiyo kodgi nadi. Mana kaka iwacho no, iwacho ni en gi ting' maduong' to chal ka gima bende ogo kore nikech kisomo wach mondik kanyo gi Kiswahili, mano wach ma bende nowacho e kinde mane ochamo muma. Wacho ni nokoluor sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita humu nchini mwetu. Onge Kenya kanyo Boniface. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amri jeshi kuu na simba jike. Mana kaka iwacho no, ogo kore, lakini japiny ma mnyonge to penjore ni to rais mwasemiyo telo to koro wacho wach machalo kamae nikech ang'o? Wang'eyo ni inie amiri jeshi, inie jatend piny, lakini gima nyaka ing'e seche duto ni ka iseyieri ama ise win, inyalo mor, yes, igo kori, anie jatend wanajeshi maduong' pacho ka, yes, but idwa tiyo nadi? Nikech jogi nyalo dhi e strike but amitiyo for the entire period mikawe telo no. Koro nyaka jogi bed jok ma wise kendo nyaka ging'e ni to rito piny ama majukumu makoro miye ama teko makoro miye kaka rais gi seche machalo kamagie biro gi responsibilities mang'eny kabisa. Gima duong' mondo mi kata piny Tanzania ogo hatua madongo dongo gi demokrasia ama kiuchumi, nyaka number one kwe bed pacho mar Tanzania kacha. Mano is the only way ma obro yudo kaka otimogo ogovern e yo ma owinjore ama oneno ni to odwa tayo pinyno e yo machalo nade. Go kor an tanyalo wacho ni ok bi konye, wang'eyo ni nie jatend amri jeshi maduong' pacho Tanzania kocha ok watamore, lakini mae statement ma japiny ok dwa winjo. Japiny ma nyok ogoni kura cha dwa winjo ni to ang'o midwa timone nikech at the end of the day inie president mar Tanzania, piny Mana mar kamano Tanzania. Boniface, owere gi mano tenge, wang'e ni kwan atamalo 97 noluto ne Samia Suluhu ombulu. Kata kamano ji kwan atamalo 97 no gin bende nok giyudo thuolo mano mar chopo e alap kama bende nochamo muma. To ineno ka en mana invites only, jok ma bende noornegi, iwacho ni noornegi invitation mar mondo mi ochop. Mano mapiyo piyo Boniface, wadong' gi matin e dakika 6 kapok watieko nonro mano mar gazet. E ite mar 6, jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda John Mbadi bende koro jood bura seyo ni osebedo kobuono romo e od bura maduong' ma pacho ka. Kinde ka kinde kiluonge mar mondo mi dhi timne nonro ahinya ahinya mar penje penjo to kosebedo kodhi. Chakre nodonji e apis Nyakwar Mgajwang' dwe mar 8 higa mar 2024, osechopo mana e od bura nyadichiel. To bende par ni kinde ma bende iseye, to bende Kipto ma bende en jagoro maduong' mano mar Treasury, Chris Kipto, bende iseyo kanyo ni osebedi kiluonge nyadi 16 to pok ochopo. En wach matek kabisa. Jatend omenda pacho kae John Mbadi, CPA, ong'eyo maler kabisa consequences mag tamre honor summons mag parliament. Kendo an anyalo wacho ni ong'eyo ni odich ok watamore, lakini aneno ka MP moro kacha owacho ni in as much as wan e broad based government, nogoli kaka technocrat e ODM kocha mondo ibi i change status quo kaka gik moko timre ga e sirikal kae. Koro MP ni wacho ni an abuok kabisa, obuok kabisa koyudo ni ng'atno technocrat kaka Mbadi nyalo tamre dhi e bunge mondo omi okony jogi e tich kaka owinjore. Mae committee mar public finance, the committee mar finance and national planning and national planning giwacho ni gisebedo ka giluonge mang'eny kucha kendo gi seche machalo kamagie Committee chairman Kimani wacho ni ok omor kabisa nikech in a way mbadi chal ng'atno mochungo tijgi kacha. Seche miluongi, for example, mondo mi odhi oda dhogi e weche mar for example uso mar uchumi Hyperland manyocha ous kacha, nitie gimomiyo jogi luongi, to seche ma ok idhi to inyiso picha marach kabisa kata ni colleagues magi kata ni jogo mitelo nigi National Treasury kacha. Omiyo an anyalo mana wacho ni jatend omenda pacho kae ni yie iwinj gima jogi wacho ni un e broad based government, tiuru kanyakla ne gigolie ODM kocha giwacho kamano mondo bi konygi. Koro chiw example maber. Onyalo bedo gima rach nikech ok idhi, PS mari Treasury kucha bende bedo summoned to ok dhi. En picha marach kabisa. Mana kamano kowuok kanyo e ite mano mar 7 nyaka Rongo Jwang' ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany bende hawo dweche 2 odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma kamano donjo odiochienge mano mar 50. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka riwruok mar UASU noromo koda kamiti mochung' weche mag somo. Mano mar mondo mi gilalre kaka lecturers jopuonj mbalariany inyalo chul. To koro nyaka sani winjruok ma koni kod kocha akia ni gidhi bedo ka giwinjore nikech ka nineno kaka jagoro maduong' mar UASU Dr. Wasonga Naloso nowacho ni sirikal omigi kwan atamalo 80 kwan atamalo 20 mano mar chudo ma bende gidwaro chulgi bas e iko ohala manyien mar higa mar 2026 27. Aparo ni wuoyo e kind UASU kod sirikal to koro chal ka gima chomo kamoro, but so far ok wanyal wacho ni gisewinjore. Nikech sirikal wacho ni gimigi 50 pesa ma is disputed en billion 7.9 ma UASU dwaro ni ochule 80%, then another 20% in financial year mabiro. 80% ochule in the current financial year. But sirikal wacho ni ginyalo chulo 50-50%. Koro mae kendo e ywaruok maduong' madhi bedo mbele kae. Ageno ni mondo giwinjre nikech nyithindwa mantie mbalariany pacho kae mopogore opogore gi seche machalo kamagi gin dala kendo onge gima gitimo malong'o ama productive e ngimagi. Kalenda margi mar somo be chalo ka gima orochore nikech an jogi kok owinjore gi seche machalo kamagie to it means ni gidhi dok school higa manyien. Sama gidok school higa manyien, wan kaka parents walalo omenda mathoth e school fees, nyithindo olalo academic time margi moro kanyo. Omiyo ageno ni jogi owinjore mondo ne ni so sirikal nyalo chulo gi pesa machalo nadi mondo gine ni to ginyalo dok e school e yo machalo nadi mapiyo piyo mondo gine ni to ginyalo konyo nyithindwa e yo machalo nadi. Mana kamano Boniface, kapok iwacho wach mogik nikech aneno ka saa achiel oseromo to bende welo bende osechopo e studio ka. Nyakoronga Jwang' e ite mano mar 12. Akia ni kapo nono ni ite mar 12 loso kotenore kod ndikruok mago mag jogo ombulu. Chenro bende IEBC osebedo katimo chakre dwe mokalo. Nyaka sani IEBC wacho ni gisemana ndiko ji 90,000 kende. To par ni gintiere koda geta mano mar ndiko jolut ombulu manyien milion 6.5. Wacho ni kaunti ma Mombasa kwan mag jogo ma bende osendikore en 3,976. To bende gichano timo mass voter registration tok yiero mar dundo. Wang'e ni yiero mar dundo itimo dweni chieng' tarik 27 dwe mar 11. Ka bende giwacho ni e wards 1,450 gibiro bedo ka gineno kaka gitimo e mass voter registration. Aparo ni waloso kotenore kod jiwo oganda magwa mag mar mondo mi okaw ombulu bang'e gi wachni mogik Boniface. Correct. Aparo ni chopo seche ma nyaka to koro ogandwa magwa wuog oko e namba maduong' kabisa mondo mi wandikre kaka jo ombulu mondo wanen wanyalo konyo piny e yo machalo nadi. Kik irit nyaka seche mogik, ogandawa duto kuonde ma untie, Siaya, Homa Bay, Kisumu, wuoguru oko. Awacho ni wuoguru oko mondo une ni to unyalo ndikre kaka jo ombulu e yo ma e numbers mang'eny kabisa mondo wayud ka seche ma wadhi yiero maduong' mabiro biro 2027 kacha tiyudo ka wan gi numbers maber. Ka un gi numbers maber, bargaining power maru biro bedo malo kendo ubiro yudo ka gima nyaka ung'e joluo gi seche machalo kamagie na uchal nyako matin ma yowuoyi mang'eny laro kendo anyalo wachonu ni unyalo mana bedo jogo manyalo sero, inyalo mana bedo ng'atno minyalo ser gi yowuoyi mang'eny ka uwuok oko ba ukawo ombulu e numbers maduong' mowinjore. Omiyo kurito nyaka last minute, dhiuru mondo ukaw ombulu. Wachna mogik anyalo mana medo wacho ni wabeduru jok motang' seche duto. Story maduong' mowuok e gazet mar Nation kawuono ni nyisowa ni wan kaka familia waseduogo gino miluongo ni shortcut mondo wane ni to wanyalo yudo gigo mwadwaro e yo machalo nadi. Kizungu wacho ni seche duto ma iluwo shortcut means to it means ni gino ma idwaro ok ibi chame kuom muda mang'eny. Wabeduru joma beyo. Otherwise, agoni erokamano, Nyasaye ogwedhwa, ibed godiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Nyakorongo Jwang' mwana Boniface Otieno mabende nwalidho godo gazet okinyi ma kawuono. Gazet momore kind The Standard gi Daily Nation inyiewo. Standard kinyiewo okinyi ma kawuono entiere koda thor wach ma iye motenore kod weche mago mag ohala enterprise. Daily Nation ne jogo eko mohero nyamburko gintiere koda ite ma iye mano motenore kod kaka inyalo rito nyamburko mari. Weche motenore kod motoring, weche motenore kod relationships e kind mamoko gi parenting, kaka inyalo bedo janyuol makare. Yiena mar mondo mi amake gi kanyo, dakika en 2 tok saa 1 mano mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor oseikore gi twak e chenro mar opiny okinyi ma kawuono. Warad kanyo kane oromo saa 3 mar okinyi, kama bende abiro bedo ka miyi chal mano mar fwambo. Oriti uru masani, nyinga Sharon Ong'awo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. A, B, C, D, E, F, G. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Sulemani tena? Kwani huyu Sulemani ana nini? Mbona ni yeye? Kwa kila somo. Tulieni wenzangu, mwanangu yuwajitahidi, nami kama mzazi nina siri. Siri ni Nice. Ninapolisha familia na hakikisha nawalisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to dhow cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person. person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 454 254 or visit viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba nochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwini manochaya sana e bad. Ma chieng' moro iya nowang' maso nyaka wuoche e dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Seche moko agombo nateri e dala imos babana. Bahati mbaya kaeli onge. Samoro abedo piny e dier ndara. Awuotho kenda ka janeko e ndara. Mondo iyud thuma mar era machon kaka skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero kamano. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakojia go koko. Oh, nyakojia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora Mogejwang' dakika en 12 tok sa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mogejwang' okinyi ma kawuono wadwa menyo higa achiel ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osebedo e telo kaka jalup jatend piny. Par ni Kithure Kindiki ne odonjo e telo kaka jalup jatend piny kata nochamo muma mar bedo jalup jatend piny manyien e pacho kae tarik 1 dwe mar 11 higa mar 2024. To magi duto nobiro tok ka od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate ne ong'ado bura mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Gino manotimore kanyo chieng' tarik 18 dwe mar 10 higa mar 2024. Ka wang'iyo gigo ma osebedo katimore e pacho kae, nyaka jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne kawo lemo mar bedo jalup jatend piny. Osebedo kotiyo e yo machalo nade? To wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne oyiere kata ne owale mar mondo mi obed jalupne bang' weche kethore kod Rigathi Gachagua mar mondo mi one ane kaka onyalo medo lombo jogo mawuok masawa mar piny Kenya. Higa achiel koro bende Kithure Kindiki osekonyo jatend piny Kenya William Ruto e lombo jogo mawuok masawa mar piny Kenya. Penjo machielo bende en ni bende osebolore kendo tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto e yo makare maonge piem moro amora. Kaluwore ni jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane ithicho oko Rigathi Gachagua e apisi, nowacho ni Rigathi Gachagua osebalo kode kendo pok ochwalo chenro mag dongruok kaka owinjore kaluwore ni jalupne ok ne konye e yo makare. Ne oyiero kanyo Kithure Kindiki ka koro wacho ni Kithure Kindiki biro bedo ka konye kendo biro bedo kochwalo manifesto mage kendo chiwo singo makare ne jo Kenya duto e pacho kae. Penjo en ni higa achiel koro nyaka ne Kithure Kindiki donje telo, bende osekonyo jatend piny kose osebedo e yo machalo nade? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' arwaki ni machiegni, ber kodwa nyaka e giko mar twak marwa kichwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Okinyi ma kawuono, twak maket kod mae ok abi bedo godo kenda. Antiere kae kod welo mosechopo e studio ka, antiere kae kod wakili Joshua Nyamori kaachiel kod Meshak Odede, janon weche mag siasa. Oyawore Meshak kendo machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Oyawore Joyce, erokamano. Machiegni. Wakili, oyawore ichiew nade? Oyawore Joyce kendo amoso jo kanyanam kamoro ma gintie. Erokamano. Adwa nachak kodi wakili, higa achiel koro wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo mano mar 2024 ema nodonjo e telo kaka jalup jatend piny Kenya ma koro ne owal. Kopogore kod wang'eyo ni ne ok odhi e debe matiende ni kaluwore kod thicho oko mar Rigathi Gachagua ema nomiyo obed e telo. Higa achiel koro wanyalo wacho ni osedhach kod jatend piny Kenya William Ruto e yo machalo nade ka wachako? Erokamano Joyce. Mokwongo kata kapok wadonjo wach Professor Kithure Kindiki, wang'eyo ni watimo analysis mar Professor Kithure Kindiki ni sama jo Kenya pod ywak. And apart from ywak, iwacho ni Kenya nitie transition. Kenya nitie transition because jatelo achiel mosebedo jatelo motegno mokwako piny chalo yien maduong' ogore piny ma koro wakia ni tang'o ma biro geng'onwa yamo. Omiyo ma en issue ma en tho mar Raila Amolo Odinga. Aoro condolence ne jothurwa te gi family mar jaduong' Raila. Ka koro aduogo e wach mar Kithure Kindiki ni, gima nyaka wa take note of en ni Professor Kithure Kindiki nokawo telo e sama Kenya ne nigi tungni. An tungni ni ne wuok kane ochuno ni nyaka parliament koro thich oko jalup ker machon mane en Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua ni ne wuok e region ma Kithure Kindiki wuoke ma en Mount Kenya. And Rigathi Gachagua no ni ne othiche oko kuom weche mag mibadhi, weche mag siasa mar pogo jo Kenya. Ni nitie joma nigi shares, nitie joma onge shares. At the same time, ne iwacho ni noketho chik kendo katiba mar Kenya. Now, so kwa ng'iyo ni to ka Rigathi Gachagua notiko higa achiel, Professor Kindiki to osetimo ang'o bang' higa achiel. Ibro yudo ka kane Professor Kindiki bedo sworn in to president noluonge gi nying ma giluongorego kaka osiepe. Ni akenda noluonge ni Abraham. Abraham. Kawuono amor nikech ayudo ng'ama nyalo konya tich. Okay, ni kuom higa ma okalo wasebedo gi ng'ama onge sama idwaro ni mondo ng'ato oti to keta mana gi siasa manono. So king'iyo Professor Kindiki tiyudo ka gik mane Rigathi oketogo jo Kenya go ok iwinj ka Professor Kindiki odich go. Professor Kindiki odich one gi konyo president e managing cabinet. So ibro yudo ni every week en gi meetings mag cabinet committees ma chik oyie kendo president omiye teko mar chairing. So o coordinate various, ineno kaka wuono gibet gi discuss weche ndeche, kiny gi discuss weche pi, the another day gi discuss weche mag skunde. And magi e gik manyalo konyo president mondo president o focus on the bigger picture ka jalupne konye e weche matindo gi. Secondly, en ni Koro kapok idhi kata e secondly kanyo mar mondo mi wamiye nyaka Odede thuolo. Nyaka sani wanyalo wacho ni ka ipimo Kithure Kindiki kod Rigathi Gachagua, inyalo miyo Kithure Kindiki atamalo adi? Ahinya ahinya to e thuolo mosebede telo e higa achiel e konyo jatend piny Kenya William Ruto e tije. Anyalo miye 80 kuom 80%. Nikech king'iyo tiyudo ni Kithure Kindiki ofill gaps mane nitie. Gaps mage? Gaps ema asewacho, gaps mag mokwongo awacho gaps mar konyo president managing cabinet gi, gi national executive. Secondly, en weche mag riwo jo Kenya. Kithure Kindiki neno ka is moving around the country. Nyanza wa kende for the last one month. Hapa ni Kithure Kindiki last week nyo entie for the third time. Nyocha en Kisumu, odhi Siaya, nyo en Homa Bay. Okay? And he's doing this all over the country. And ineno kodhi to oluongo jotelo ma kanyo, ok ochuno ni gin jotelo manie chama mare ma UDA. Kanyo odhi tineno ka nyochopo nodhi e women empowerment oyudo mana ka jo ODM orwako lewni ma orange. Ok nyotamore noringo ni ma ok chamawa. Okay? So ineno kotemo mondo oriw jo Kenya, otem mondo oriw jopiny. So magi support monego bed ni deputy miyo president. So to that extent, aparo ni Professor Kithure Kindiki timo tije. But at the same time, through doing this, iyudo ni owe institutions tiyo. Ok ni itiyo ga goko, ni kok umiya ji 50% mara, to gik moko ok bi timore ka Gachagua noolo go president. Ilero kanyo makare ahinya. Meshack Odede, in takia ni inyalo miyo Professor Kithure Kindiki atamalo adi e higa achiel koro mosebedo kotiyo kod jatend piny Kenya William Ruto kaka jalupne. Nikech wang'eyo ni e kinde ma tok kane oseyier Professor Kithure Kindiki mochamo muma tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo. Koro nosechamo muma ne waneno kanyo ka dwe mar 12 nolal matin e wang' mbui ma jomoko ne wacho ni ma to be, ma deputy president ma bo tiyonwa adiera kaluwore ni ji ne paro ni en obo bedo ng'ama jatend piny William Ruto bro bedo mana ka chiko ni tim ma tim ma. Kata kamano en owuon nowacho ni ayie mar tiyo kod jatend piny kendo abo bedo kabolora. Bende osebolore motimo tije e yo makare tinyalo miye atamalo adi? Odede. Erokamano Joyce. Wan bende akawo thuoloni makende kata obedo ni ma en gima wasebedo kwawacho kinde ka kinde nyaka nyo jakom Raila Amolo Odinga wewa. Wasiko kwawacho pole ne familia mar Odinga ngima, od Raila Odinga, Mama Ida, Rosemary Junior gi Winnie, nikech magi e jok ma litni nigo machiegni moloyo ng'ato ang'ata kaka gin nyo ginyalo neno jakom kaka wuon ot kata babagi. Wan no waneno jakom kaka wuon piny, kata jatelo kata ogai mar piny Luo. Waduoko watimo mos kendo wamedo rwako welo opoda kacha, welo mowuok Kenya kata mowuok oko. Naneno ka moko owuok Ujerumani nyo obiro kanyo moriyo otieno ngima ka gitugo music mopogore opogore. Kabiro e wach mar Professor Abraham Kithure Kindiki ma en jalup jatend piny Kenya e sechegi, koro sani oserwako higa achiel nyaka nyo odonj e tich. Joyce, adwa ni mondo jopiny ong'e ni ng'ama deputy president tije en ang'o e katiba. Tij Kithure Kindiki mwanyalo jaje go kaka jopiny en tich momiye e katiba mokwongo. Moko go nyalo biro bang'e to mokwongo tich momiye e katiba en gima dho ngere luongo ni principal assistant to the president. En ng'atno makonyo president machiegni moloyo ng'ama chielo moro amora. To koro kwa jaje to onego wawinjre ni to be osekonyo president timo dwach president nikech president otelo ne party, ruling party, to gin gi agenda gi. Jomoko nyalo luonge better, jomoko nyalo luonge bottom up, bottom up, gimoro amora midwa luonge no. Be osekonyo rais timo gigo? Mano e kama onego wachak jajo godo Professor Kithure Kindiki. Anyalo wacho ni e kinde ma Rigathi ne tiyo, president no em, em, ma en principal assistant ne en emonyalo kwongo wachonwa ni ng'ani be konye koso ng'ani ok konye. Wan kaka jopiny waketo nyong'ong kendo wang'icho. Ne waneno ka kinde ma Rigathi ne tiyo gi President William Ruto, dichiel diriyo kata sanja moko mang'eny William Ruto ne nyalo wuok ma complain kuom weche moko. E kinde moko inyalo winjo ka owacho ni ma ng'ama nade ma atemo ni mondo ariw piny Kenya ma mano e agenda na mokwongo to en otimore nade opogo. To seche moko ne wanyalo yudo adieri moko mantie nikech one year ma Kithure Kindiki osetiyo. Ok apar ni nitie kata od fwambo achiel mosekwanyo wach moro mopilore e dhoge madikel pogruok e piny Kenya. But ka wadok e clips mag Rigathi one year into the office, wabiro kwanyo clips mopogore opogore mang'eny mar weche mopilore pilore mawuok e dhoge ma nigi ability mar kelo pogruok e piny Kenya. So kanyo ibiro yudo ka Kithure score way more than Inti Rigathi. nyalo miya atamalo adi? General to wabiro miyo Kithure Kindiki 70% e kuom tich mosetimo. Namba ariyo, Kithure Kindiki kikatiba omiye chairmanship mar IBEC, Intergovernmental Relationship mar counties gi Gi national sirikal government. mamalo. Ei IBEC ka waseneno ka governors dhi kendo ochair komni to pok wawinjo ka tungni owuoke. To ndalo mane migosi Rigathi chair gini, ne wan gi a lot of problems. Mokwongo ni inyalo yudo ka gitieko to gidhi e press conference tiwinjo ka en owuon chair mar IBEC emosewuok mosewacho ni a pesa onge bende governors ok wanyal miyou more than this much mano forget about. En ng'ama chalo gima nonego giwach ei bura obiro dhawo ne governors e press to kindeno ne wan ga lot of problem ma governors ringo koni gi koni ka imanyo ni to ibro miwa pesa moromo budget wa mar county koso ok bi miwa. E kinde mane Kithure Kindiki odonjo ni kata un ute fwambo unyalo bet joneno ni pok iwinjo ka ywaruok owuok malich ahinya e kind pesa ma governors yudo kaka their budget versus pesa monego bed ni dong' e national government. Kinde Rigathi, this was a problem. Nyiso ni Kithure osetemo konyo president in a way. Kanyo oscore. Kibire, kabire mogik, e weche mag siasa nikech nitiere paro moro ma bende ok miriambo ne nyalo nenore ni ka Rigathi nowuok e mlima kata e wi e central ne nitiere geno ni Kithure ne nyalo dok duoko tension makanyo piny mondo jok gweng'no kata jo Kenya modak e alwora mar God Kenya kik bed jok mobalo gi sirikal e yo mamalo. Aparo ni Kithure osetimo up to 50% by one year now. Osetemo duoko jomasawa Oseduoko ne jatend tension piny. no piny up to 50% by now. There was a time ne nitie kinde moro chien ka manyocha it was almost becoming obvious ni onge ng'ata ng'ata modak e alwora mar Mount Kenya madwa neno kata jatend piny Kenya William Ruto gi wang'e. But samwa wuoyeni to waneno ka that balance biro mos mos. Pok ochopo kanyo kendo pod Rigathi gi kweth makocha nigi kwan atamalo mang'eny but waneno ka balancing moro biro mos mos nikech Professor Kithure duoko tension cha piny e yo ma owinjore. So anyalo wacho ni generally osetemo tiyo tich mane onego ti after one year. Wakili Joshua Nyamori, kaduoki e twak, wang'eyo ni kaluwore kod katiba mano mar higa mar 2010, mana kaka Odede oyango kanyo makare ni katiba marwa bende olero tije ma jalup jatend piny, jalup jatend piny nitiere kod ting' mano mar chwalo kony ne jatend piny. Wang'eyo ni Kithure Kindiki Wang'e ni kinde mathoth ka wadhi e yiero e pacho kae to wang'eyo ni tinde opogore kod chon. Waneno picha mano mar jatend piny kaachiel kod jalupne ka nitiere otese mago mag luto ombulu. To kes mano mar Kithure Kindiki sani, wang'eyo ni Kithure Kindiki en nodonjo e telo tok kane osethich oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny. Ka wang'iye uh, bedo kod jalup jatend piny ma jopiny ok noyiero, ma ja, uh, jatend piny ema nowalo, seche moko nyalo kelo, akia nawach ni en risk ahinya ahinya to e wechego, obed wechego mago mag uh, siasa kata wechego mago mag telo e pacho kae. Yeah, ing'e ni the best case scenario kaka de wadwar ni gik moko mondo otimre en ni ng'ama jopiny oyiero gi president emobed jalup mar president chakre chakruok nyaka rumo mar term no. Ae ti gibedo judge, gibedo watimo negi review together. To waneno ni be nutiyo. Koro kata ka president dwa chung' kendo to oloko ng'ato. Mano e best case scenario. But nyaka wa understand ni situation ma nyo wantie nyo en situation ma unique ma ok en gi situation matimore pile. To chik joma ne ndiko katiba no anticipate ni gima kamano nyalo timore. Okay? Ni gima nyalo timore ni tich nyalo tamore. To katiba ochiwo ni ka ng'ato obedo ni ok onyal endelea gi tich to ok inyal endelea gi tich nikech either ituo or iketho chik, iketho katiba, oyudi gi weche mag mibadhi. Yeah, and the charges manyicho mi Kithure Kindiki manobedo obedo found go guilty, then chik oyie ni president ok nyal goli. Chon cha president ne nyalo chung' e bath ndara to goli to announce. Riembi ariemba e tich. Riembi ariemba. To ma nyaka idhi through a process mar impeachment, and process mar impeachment no en ni parliament nyaka ng'i the motion mar impeachment mokelnegi mamiyi thuolo mar chiwo defense mari. Aeto bang'e no jopiny be nyaka chiw pachgi through public participation. Aeto ka gino dhi e senate to senate then ultimately kosewinjo wachni to vote. Process ni nolute. And so what I'm trying to say en ni kama ne wachope, the only option mane wan go mar saving the country ne en ni mondo ne thich Rigathi Gachagua oko mondo miwa a new deputy president manyalo konyo president tich kendo nyalo riwo jo Kenya. Manyo wan gi deputy president ma wan kaka Kaluo nyocha ka idonje bura kama entie tiluor aluora, ok idwa announce ni jaluo nikech ibiro nyisi ni un nok umiyowa kura. Omiyo un pod dhi pang dog chien mar laini, pod adwa miyo joga manyo miya kura, manyo miyowa kura. To koro penjo, and so on. Penjo matemo penjo kae ni to bende entiere kod authority mano mar telo kaluwore ni en nokoyiere kod jopiny, en jatend piny William Ruto ema nowale. King'iyo higa achiel mosebedo kotiye sani. En go authority ma jopiny. En go authority ma jopiny nikech mokwongo ok en ni president kende ema owale. Mokwongo chik oyie ne president mondo nominate. Okay? Ka president ose nominate titere e parliament. To kinyalo paro Professor Kithure Kindiki noyudo almost 100%, I think it was 100% of joma ne nie parliament chieng'no. To aeto then president appointed. To bang'e no pod ne joma ne ok dwar ni mondo okaw komno noringo modhi e court. Ma court oyalo wachno, ma court owito gigo oko. Okay? Ma kes mogik manyo iwacho ni mondo tem mondo gole go ofis nyo court ogiro. Manyiso ni process ni wayie ma institutions ma Kenya otiyo. And since institutions ma Kenya otiyo kaka onego bedi, mano miye political and legal authority. And at the same time, authority ma jasiasa depend on kaka itiyo. Okay? Ndalo moko, and we will keep referring to Jakom Raila Amolo Odinga. Ne kane osetiyo e Ministry of Roads, anyalo paro kane wajok gi jomoko ni jaduong' Raila Amolo Odinga kata kikawe mitere e Ministry mar Sports, tibiro yudo ni obiro dhi e Embakasi kacha to obet piny koneno nyithindo matugo mpira gi jwala, mpich jwala, to bang' chieng'no to kinyne odhi Mombasa otimo the same, mpira will be the big thing. Okay? So Professor Kithure Kindiki osetemo nikech Rather than being tied to goruok ma Rigathi Gachagua nyo dwa kete gi goruok mar kor gweng' ma Mount Kenya, en o focus on building the nation, on uniting the nation. Mineno kowuotho, osewuotho almost to every county, almost every constituency in this country, kotemo mondo oriw jopiny. But at the same time, nyo obiro ka en ng'ama jo Kenya oseneno, ka en ng'ama riek, en ng'ama effective. Nikech jo Kenya osenene koyalo e court, jo Kenya nosenene ka en ne en majority leader To kopogore e kod mano, parliament. par ni e kinde ma koro owale kaka jalup jatend piny, bende ne Ne en en jatend migawo mar arita. Exactly. E kinde ma bende Gen Z ne obembo sirikal kod ng'anyo. Kanyo to nitie yo machalo nade? Indeed, indeed. And adwa chako kapok abiro ije Gen Z, inyalo neno ka ne gidonjo ofis. To ne nitie problem maduong' mar Northern Rift, kama ne nitie wach mar banditry. Nineno kowuok Nairobi modhi okamp kuno. At the same time, ka Shakahola notimore, be ineno ka almost nodhi mokamp kuno ma they resolve that problem. Wach mar Gen Z is something that was never expected. Okay? And definitely, sirikal notemo mane ginyalo. Adwa ni iwinje, ikaw time ni mondo iwinj clip manyo jaduong' Raila Amolo Odinga nyo ochiwo mogik manoloso Machakos. Kowacho ni kama ne wachope, ne wanyalo lose the country. Okay? So there was no script on how to resolve it. Definitely there might have been a mistake here and there. Nyabet ni jomoko no lose ngimagi, jomoko no, nitie joma no lose ngimagi, nitie joma nohinyore. But overall, Professor Kithure Kindiki osebedo ka en an effective leader e migawo moro amora mosetelone. Aya, mak parono gi kanyo. Yiena mar mondo mi arwak Dr. Mark Matunga, janon siasa bende twaka okinyi ma kawuono. Oyawre Dr. Mark Matunga, pok ilewo ahinya, pok wadhi mabor ahinya gi twak marwa. Machiegni ahinya e twak ka wanono higa achiel ma Kithure Kindiki osebedo e telo kaka jalup jatend piny Kenya. Jopiny nyalo kete e ratil e yo machalo nade? To in bende kaka janon siasa, inyalo miye atamalo adi kuom higa achiel mosetelo ne jo-Kenya? Kwang'iyo wechego mago mag bero uchumi ma pacho kae, wechego mag tiyo ne jopiny, kaachiel kod wechego mago mag kata jiwo arita, kaachiel kod kelo jopiny kanyakla. Daktari. Erokamano Joyce. Ing'e ni wechegi kichako kumondi amos osiepena ariyogi. Magi yawuoyi ma iluongo ni Rondiga. Ng'ato ka Randiga en achiel, to ka gin ariyo, Gin Rondiga. Koso Rondigni. Ing'e ni ka ng'ato ochako tich, chutho chutho owinjo miye marks 100. 100 e wi 100. Koro kaka otiyo, e kaka itimo ang'o? Imaye moko. Imedo maye. To tich mokwongo mar Kindiki en bedo gima dho ngere dendo ni principal assistant mar president. Manyiso ni loyalty mare ma namba achiel en konyo president tich. Kanyo ting'e ni president ema owinjo chiwe marks. To kwang'iyo kaka osebet kokonyo jatende, marks 100 go pod en go. Koro wachak wadhi e seche mokonyo jatende ni, nikech jatende kelo achiel kuom mar jopiny, to gitemo kaka onyalo kelo dongruok ne jopiny. Ing'iyo ni to Kindiki ni bet ka ogendini mag Kenya gi thothgi kata ka te orwake. Bende odhi e gweng' ka gweng' mane owadgi machielo cha nok jadhiga. Bende onyalo dhi kende e gweng' moro ma ok gweng'gi. Nikech owadgi machielo cha en thothne nodhi mana kuonde ma president emotimo ang'o? Emodhi. To Kindiki nyineno kowuok, owuotho e gwengegi te. Gimotimo kata ber kata rach to ni obiro. Nikech nitie gwenge mane pok oneno deputy president nyaka ne chwe piny. So osebedo kowuotho e gwengego ma an aneno ni mano bende kelo yot mar bedo achiel mar jopiny. So kanyo bende pod entiere kod 100 ewi 100. Kuma anyalo mana maye marks ni Thurwa Mfangano pok obire. Koro kanyo anyalo maye marks moko. Seche moko bopago, pod en e telo. But kuom kelo ji kanyakla, apani osetiyo maber. Ing'e ni wiwa seche moko nyalo wil to gini to adwa wacho e yamo. Ing'e ni chief of staff mokwongo mar deputy president, former deputy president, be ing'e ni ne en Jaluo? Bende ing'eyo mano? Nok Kata, kata, ang'eyo. kata ka ok ing'eyo to ero koro apuonji kawuono. Chief of Staff machalo PS mar Deputy President ma nomi Rigathi Gachagua mokwongo ne en jaluo kendo oa Siaya. To noketne matek mar tiyo kanyo gogendni mamoko kendo bedo gi jatendeno ma koro nochuno ni nyaka ne gole kanyo matere dhi bedo ambassador piny machielo niluongo ni George McGoey. So mano nyisi ni to kanyo ne chal nade. To e thuolo ma kawuono iyudo ka nyithiwa mang'eny gin advisors e ofis Kindiki. En kamoro apani wakili Nyamori nyalo ng'eyo gi nikech bende en be en advisor kuno. Ka ok en to bro confirm nwa. But nyithiwa mang'eny tiyo kanyo as advisors mane ok timre ga e thuolo mokalo kata e telo mokalo. Koro an ka ang'iyo marks go to marks ge pod ni malo to thuolo pod nitiere ma marks ge bro timo ang'o? Bro dok piny. To thuolo masani taneno ka marks ge pod ni malo. To nyaka sani wang'eyo ni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto osekethore kod Rigathi Gachagua, wanyalo wacho ni jogo mane wuok masawa mar piny Kenya bende ne nitiere kod pogruok moro. Kapod antiere kuomi daktari, wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto kar yiero jatend piny, jalup jatend piny mawuok e oganda dhoot machielo, nowacho ni oyier mana jalup jatend piny mapodi wuok e oganda jomasawa. Matiende ni Kithure Kindiki bende ne nitiere kod ting' mano mar lombo jomasawa mar mondo mi obed omed yiengore korka jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani koro higa achiel wanyalo wacho ni Kithure Kindiki osetemo e yo machalo nade mar mondo mi jomasawa bende koro obed machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto ahinya ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027. Daktari. Masawa cha gi kizungu en Eastern kose Mount Kenya. Mount Kenya ok en masawa. Kinde mathoth owacho ni masawa mar piny Kenya. King'iyo malong'o kata obed abeda Central Kenya kuma nyocha Rigathi ae to gi quote unquote Kindiki ae. In fact bende kik waluonge ni Central, waluonge ni Mount Kenya. Alwora mar Mount Kenya te kochakore nyaka Limuru ka nyaka yo Isiolo kucho. Iyudo ka thoth telo mane bedo e ngas mamalo no ne en telo ma a bath konchiel mar Mount Kenya ma iluongo ni Western side mar Mount Kenya. Western cha en ugwe kose en ang'o? Imbo. Imbo mar Mount Kenya. Koro ma e thuolo ma bende mokwongo ma koro jo East bende ne yude kom e ngas mamalo no, kom machakore gi deputy kadhi malo kata vice president kadhi malo. Ma e thuolo gi mokwongo ma koro giyude kom no. Koro ma e gima odwa kelo yot matin ne Kindiki. Nikech iwacho ni pod en alwora mar Mount Kenya to hawi maber oa Mount Kenya machielo ni. Koro nomiyo president yot mar mondo mi owuodh ng'ato koa kanyo. To bende kaluwore ang'e ni osiepena gi bende osewacho kaluwore gi e thuolo mane iwalo deputy president kane Ruto yiero ng'ama odwa dhi chungo. Kindiki ne en achiel kuom jok mane kuom ji ariyo mane owinjo bed ni ong'iyo. Nong'iyo Kindiki kod Rigathi. To nowacho ni ne giwinjore kaluwore gi gima giwachonwa ni mondo mi okaw Rigathi. Nikech Rigathi nowacho ni en ng'ama ng'ongo, en koro ndalone bende tin, omiye komni mondo mi one kaka onyalo timo ang'o. To Rigathi kowuok, nowuok kogo bul maduong' kabisa ne jo Mount Kenya ni re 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 e ni kom omawa kendo ogolwa e kom. To Kindiki obiro to wacho ni in to koro kigo bul ni re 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 kom ni omawa to an aa kanye? Koro dipo ni iwacho ma mana nikech an aa bath Mount Kenya machielo mopogore gi bath Mount Kenya ma kombegi osebet ka ae. Koro kanyo bende nokelo mbaka mathoth e alwora mar Mount Kenya. Ma iyudo ni thoth Mount Kenya ma bathe korgi Rigathi koni ema pod nigi weche ma ginyalo wacho ni omawa kombe. To Mount Kenya machielo ma bende koro kopo oyudo kom e ngas mamalo no. Koro omiyo Kindiki kod President Ruto yot mar mondo mi gikaw hatua. Ng'iye gima timore sani, nyoro kanyo iwalo ji mondo mi ji odhi ochung' ochung' e ginene e yiero matin. Nyineno ka Rigathi nigi challenge mar mondo mi odhi Mount Kenya machielo ni kuma Kindiki aye. Mano nyisi nang'o? Mano nyisi ni Kindiki osebet kotimo ang'o? Kokawo hatua. To kendo rieko mane president oketo mar yiere no odwa kelo yot. Koro seche moko ema ni duol ema nyalo bet malo ahinya. To duol kobedo malo ahinya koro inyalo par ni decibels go koro ni mano e Mount Kenya. No, Mount Kenya bende ok en achiel. Nitiere Mount Kenya East, nitiere Mount Kenya West. Ma kanyo bende gitimo ang'o? Kumoting'o jo Embu, jo Meru, jo Tharaka Nithi go. Kamano. To koni bende oting'o jo Nyeri, jo Kirinyaga gi kata mana jo Kiambu. Koro kanyo bende osebet ka gitimo ang'o? Koro Mount Kenya no bende ok en achiel kamano ma diang' wawach ni koro ni opogore ahinya. Ni koro ni ok opogore. Kindiki bende ywayo mana korka moywayo cha, to bende ei Mount Kenya machielo ma kata Rigathi nitiere ni, bende ineno ka Kindiki wuon osedonjo kuondgo kodhi loso weche, limo kuonde ka giloso weche mag dongruok. An aneno ka pod gin gi mana 100 mamalo kata 90 mamalo. In pok imaye marks mang'eny ahinya. Kaluwore ni adiera tem to osetemo nikech nyaka higa achiel koro pok obalo kod jatend piny Kenya kendo pok owinjo ka jatend piny Kenya William Ruto ochwalo ng'ur moro amora. Osebet mana higa achiel kende. Donge en higa achiel? Nochamo muma tarik achiel. Chalna mana higni moko 2 madhi 3. Nochamo muma tarik 1 dwe mar 11 higa mar 2024. Iloya gi kwan. Meshack Odede kaduoki e twak wang'e ni tok ka jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki nosedonjo e telo. Bende nomiye ting' mano mar bedo jalup jakom mano mar duond bura mar UDA. Kwang'iyo kama duond bura mano mar UDA nitiere kod sani, Rigathi mano Kithure Kindiki jalup jatend piny Kenya masani osetayo duond bura mano mar UDA e yo machalo nade? Nikech wang'eyo ni kinde mathoth jatend piny Kenya William Ruto en ogai mar UDA to jalup jatend piny ema kinde mathoth bedo jalup mar ogai mano mar duond bura motelo ne Kenya. Nyaka ne omak lemo mano mar bedo jalup duond bura mano mar UDA. Rigathi Gachagua kanyo osetiyo e yo machalo nade? Kwang'iyo kit sombe kaachiel kod kit lony mar telo ma bende entiere godo. Odede. Erokamano Joyce. Kuom weche mag party kata duond bura mar UDA, kamoro ok anyal bedo gi authority mamalo wuoye, but matin mwaneno gi oko ka to nyisa ni nyaka nyo Kithure Kindiki donji mabed kaka jalup jatend party mar UDA. Waseneno ka tungni mayande nitie e kinde mane migosi Rigathi Gachagua en jalup mar jatend party mar kata jatend duond bura mar UDA odok piny. Tungni kaka mage? Tungni odok piny nikech e seche ka ema Malala owuokie, to sechego bende ema wanene tungni mar kata joma tindo manie ei party no ka ng'ur nobetie mang'eny nikech sama political party nigi ng'ur e iye ok nyal pondo. En gima ji goye mbaka oko ka. Ng'ur obet mang'eny ma waneno ka seche moko gichako programs moko machalo sama ne gidwa dhi duond bura mar UDA ne dwa dhi timo yiero mar jopiny kata leadership mar party e grassroot, to ok ne nyal timore nikech tungni manowuokie kindeno. To bang' mano to waneno ka gik moko bedo reorganized matin ka Rigathi owuok kendo Kindiki odonjo, kaeto seche ma Omar Sarai okawo Secretary General mar party. So pok gidhi gitimo grassroot, but nitiere some level of peace manenore ei party no. Wabro neno mbele ka, but gima wang'eyo ni sa asaya ma party leader nigi problem gi deputy ne, gino biro piny nyaka e grassroot. Kata party mar ODM kopo ni ne Raila nyalo bet gi jalupne miwacho ni deputy party leader ma giigo gi dhawogo, gino nyaka iyud ka dhi nyaka e grassroot piny, nikech e sama un e chama to ji ariyo gi emotelo ne chama. Nyiso ni ka gipogore e paro to ka wan gi Nyamori to jomoko ei chama ka kawo kor Nyamori, jomoko be kawo kora, to party no osebarore. So wuok mar Rigathi kendo donjo mar Kindiki oriwo party no bende nikech koro gin e par achiel. Koro onge ji e UDA manyalo wacho ni wan wan jo UDA to wan joge deputy president, wan wan jo UDA to wan joge president. Koro gin gin ji te manie UDA sani chalo jok manie ot achiel ma wuoro en achiel. To mano e gimomiyo wanyalo miyo Kindiki some more marks nikech ka dine ok en ng'at abilano to en bende dodonjo ka o recruit jogene ei UDA kanyo. Koro e, e, mano e gima ne Rigathi otimo. En en jalup jatend piny Kenya kendo jatend party mar UDA to recruit jogene ei UDA. Koro O recruit jogene matiende notemo manyo jogo mabedo e side ne. jogo ma their loyalty bedo ne ok loyalty gi ok dhi ne the ultimate party leader. En loyalty mare to mano notimo gi Mount Kenya mang'eny. Ma kata josiasa ma Mount Kenya osewacho nyaka sani ni ng'ano noketowa ma in jatelo kendo yieri kata gi jopiny kata in jatelo e party to ok oyieni neno president ka ok omiyi thuolo. En ema nyaka kata kidhi neno president en ema obet kanyo, en ema odhi wacho agenda ni no. En ema owacho gimidwaro no ma kimiyigo timiyigo kakalo e lwete kokomiyi. To ma nyo waneno kata gi kijende matindo kaka Kawanjiku kanyo owuok oywak ne jopiny ni awa abe koro aol. Asetero millions, asetero diek, to pod iyanya ayanya abe koro aol wang'ni an awuo nyocha ok awuo to wang'ni ma ema nyiso to gima kamano pok waneno gi Professor Kithure pok wawinjo kata kopo ni dipo ni entie to onge ng'ama osewinjo oko kaka gima kamano olidhore so nyiso ni Kindiki osetemo riwo chama gi mar UDA no. Nyo waneno sama nyo ne wakili wuoyo iwinjo ka wakili wacho ni nyo gin mwalowa ka gitemo campaign ne candidate mar ODM to president nitie Western ka o campaign ne candidate gi mar UDA. E kinde machien ne ok inyal neno mano nikech kuonde machalo region ma, ma Luhyaland gi Luoland kata nyaka Kisii gini ne ok gin favorite places mag Bwana Rigathi Gachagua. So kanodhi kuno to en mana official function ma president dhiye ma en koro dhi mana e bath president. To picha ma nyo waneno cha is becoming a much better picture for Kenya. Ka wanyalo neno ka president nie wing machielo in the western region to deputy be nie wing machielo to deputy wang'eyo ni ja UDA nyiso ni okelo yom moro matin kwe moro matin nikech e piny luo nyalo bedo ni 90% or more ne gin jo ODM to nitiere dongruok moro mar political parties nyiso ni UDA be nyaka dhi ser ji e piny luo kanyo to sama uneno ka ng'ato kaka Kithure Kindiki odhi kacha gi alama mar UDA kaka jalup jatend party mar UDA nyiso ni okelo winjruok e kind joma ungo lwedo ODM gi joma ungo lwedo UDA e piny luo nyiso ni kiny Matunga nyalo chung' gi UDA ma ok wadhawo ok watong'ore gi le to mano nyiso ni Kindiki omedo gero UDA beyond Mount Kenya kama ne entie mano miyo Kindiki a lot of marks. Wakili, in pachi kotudore kod kit kaka Kindiki osetayo duond bura mano mar UDA kaka jalup Ogai mano mar duond bura mar ODA, mar UDA nyaka ne ocham muma kendo obed omiye lemo mar bedo jalup jatenda UDA. Adwa ni mondo ayie gi gima Meshak wacho. And mano en ni Professor Kindiki ose approach leadership ne two levels. One en ni kaka jatend UDA ineno kosebedo kotudore gi jotelo mag UDA. A number of times iyudo kogo odhi ogo bura e office gi the officials mag UDA mondo understand omigi directions on behalf of the president on what needs to be done. A number of times ineno kowuotho around the country toriwore gi jotend UDA ma national level but also jotend UDA mantie grassroots. Okay? Now, but apart from that, we must also understand ni unlike Deputy President manyocha ogol Rigathi Gachagua, Professor Kithure Kindiki also project role ne mar being the deputy mar the father of the nation. And therefore, ineno ka image king'iyo pichni mag Rigathi Gachagua to you would rarely find ni pichni ge oting'o jo UDA kende. Ibiro yudo ni en gi ja ODM, en gi ja Wiper, en gi ja PA, en gi kamoro amora modhiye to chama manitie area no iyudo koriwo jogo kendo tiyo kodgi kamoro achiel. That in itself help push agenda mar president ma en ni sirikal mar Kenya gi siasa mar Kenya nigi nafas mar ogendni te to gi mar ji irrespective of siasa mitimore nade, siasa migoyo gi party manitie. So the vision mar president mar broad based government onge ng'ama konye timo maloyo Professor Kithure Kindiki nikech en ng'ama riwo ji. Okay? En ng'ama riwo ji beyond UDA. And kineno the other things en ni UDA ne nigi manifesto. To manifesto ne ne weche mag udi, weche mag industries, weche mag agriculture, weche mag health, and so on. Akineno ka Kithure Kindiki move around the country, focus ne on gik motimo en ni ineno ka e weche mag empowerment gi odhi visit projects ma mag agriculture, projects ma osiptal thurwa kano bire beginning of the year nodhi assess project mane president o launch mar loso center mar aquaculture gi research mar rech ma sirikal oketo 1.5 billion. Kichak ineno kodhi somewhere in Nyanza, ibiro neno kodhi inspect ndara, odhi inspect factory, odhi inspect gik mitimo e agricultural areas. So in doing that, o champion manifesto gi policies mag UDA. Okay? So, but at the same time, ok interfere gi tije officials mag chama. Unlike Deputy President Manyi Wagolo, ma every other time, rather than we jochama mondo otim gik moko, tineno ko interfere kendo from office ochiwo directions and ochiwo orders. Ma gik ma dino tim gi Secretary General, gik ma dino tim gi chairman ma chama, kata gik ma dino tim gi local officials mag chama. So I believe ni Rigathi Gachagua has performed very, very well as deputy party leader. Rigathi koso? Oh, I mean, Kithure. Sorry, Kithure Kithure Kindiki. Kindiki. As Daktari performed, erokamano janam, janam ni ng'eno osiepna. Kode ni nakwaye ni ndalo moko wena. Daktari korka kore, Kithure Kindiki to Owinjo bende. Mago ang'e ni ubo wache top 10 to kotieko twak. Daktari korka kore, Kithure Kindiki osetiyo nade kaka jalup ogai mano mar duond bura mar UDA. Iwinjo kanyo kodede kaachiel kod wakili osegoyo ne debe ahinya na adier adier osebedo kotem. In korka kori kaka jalup ogai mano mar duond bura mar UDA. Kithure Kindiki oseriwo UDA to bende osekonyo e neno ni UDA osudo mbele e yo makare. Joyce, iyiena mondo apogra gi jokodegi. Ayieni paro kila ng'ato nitiere kod paro mopogore. Jotayegi, magi osiepena. Kendo koro kuma koro adwa pogore gi osiepna Nyamori. Kare en Kithure Kindiki oselime dalagi. Motero ne development. Mpangano to pok ochopo. Kare hata an ka ago bul ne ng'ama pok olim. Igeno ok ginyal pogo Homa Bay, ok ginyal pogo chula gi Homa Bay. Ipenja wach mar duond party. Ing'e ni magi mwasegoye mbaka gi wakili to kod Mesha kendo mana ka e ratil ka. An ing'e ni weche mag party ma Kenya ka an ga gi paro mopogore. Onge gimoro ni ma party mar UDA, ma party mar ODM. An gima ng'eyo ni nitiere jolup jotend migepe mag party. Koro nitiere jok maluwo William Ruto kaka an achiel kuom jok maluwo William Ruto, ne nitie ndalo mane aluwo Raila Amolo Odinga. So jogi gin agina jolup, onge gimoro minyalo wach ahinya ni ma party ma kama, ma party ma kama. E thuolo masani, kata mana e gima koro iluongo ni UDA ka, jogi te gin jolup William Ruto. Ma gimomiyo anyisi kamano, kawuono dong William Ruto owinjo bed ni duogo kawuono koa Qatar. Koduogo to chopo e paw ndege, to wacho ni koro gima nyaka ung'e sani En ni party ma koro adwa dhi godo mbele iluongo ni sisi kwa sisi. Ibiro neno ka ji te Oloko tanga. Oloko tanga. Giluongore ni sisi kwa sisi. Nyaka wakili Jamhuri osiepna odede manyalo bet gi to matin nikech en seche moko rawo ya kar ODM ka. Emomiyo kata mana ODM ma koro wawacho ni ODM jok manyo nitiere manyo wacho ni gin members mag ODM nyo gin followers mag Raila. Masani thothgi nyalo chako bedo ni gibedo followers mag Ruto nikech koro Ruto mantiere kanyo kata mag Oburu Odinga. To gimoro ni wan members mag ODM, ni wan kia ni members mag UDA. Koro gima Kindiki osebet katimo en ni otemo ungo joma ng'eny. Emomiyo ineno ka koro kaka wabet kani wate chal kagima koro wapake. Koro an amaye mana Max ni pok ochopo Mfangano. But chal kagima koro wapake nikech koro oketowa wabedo jolup President Ruto. Ok oketowa ni koro ni waduto te koro wan members mag UDA. Nikech Meshak biro nyisi ni en pok register ka UDA ka. Tiwinjo kaka opako Professor Kindiki Kithure. Koro an ka kuom pacha en ni osetiyo maber mar ywayo ji mondo obed jolup President William Ruto. To nying mar party en aena nying nikech nying mowinjo bed ni bedo kanyo en nying President William Ruto, kata kanyo okalo sani koro en nying Oburu Odinga ma jok mantiere go gin jolup jotend gik ma waluongo ni party. An mano e pacha ma bende ok apar ni biro lokore ahinya kuom higni 50 gi wiye masebedo e Kenya ka. Haya, adwa numak paro mamoko munyalo bedo godo. Ing'isa ni wakaw yueyo madundo. Nyakwara Ramogi Ajwang' wakaw yueyo madundo gi sani. Ote magi bende aneno. Abo bedo kasomogi bang' yueyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni nyakoro Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Ramogi Ajwang' Friday ni supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kae kod Joshua Nyamori, okil Kamaloka, Dr. Mark Matunga, janon weche mag siasa, kaachiel kod Meshak Odede, ma bende en janon weche mag siasa. Watwak kotudore kod higa achiel ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osebedo e telo nyaka nocham muma tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo. Mano tok kanothich oko e apisi jalup jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo yorwa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adwa nachak kod ote mano mar Ochieng' Peter Omino. Ng'isa kae ni Joyce oyawre an kodi e chenro gi sani kaluwo twak e yo makare. Gweng' mar Gem Masogo pacho. Kendo aru maber gi joga owacho kanyo ni Kithure osetemo. But pok ochopo riwo oganda jo Murima kanyakla. Koro onge wacha, pod wamedo luwo kaka biro chalo sani, kaka biro chalo sani en mana kapimo kaka paw siasa ringo ana Nerwadha osetho madongo awinja modongo awinja winja. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni Professor Kindiki osetemo. Aneno ka en jal manigi leadership skills. Kata kirango ndalo mane en jatend arita kwe ne otemo kedo gi bandits. Higa achiel mar bedo jalup ker osetiyo makare. En gi good communication skills. Kata kaka nyocha otelo ne komiti matayo ik Migosi Raila ne odeliver, ayie kode. En jal mariek mong'eyo deal gi every individual at all capacity. Amiye 90%. Aluwo twak ka an Umoja e Nakuru. Lewis Wuoda Wasiboda ng'isa kae ni Joyce Oduor Kithure Kindiki osetiyo mawinjore kendo ohero unity compared to Gachagua. Aya, mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorwa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Med chwalo ote ma kamago nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo kasomogi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ote magi nyalo chwalo kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak marwa, Meshak Odede, adwa ni arwaki e twak kata aduog kodi e twak ka wadhi mbele okinyi ma kawuono. Ka wang'iyo e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto osebarore kod Rigathi Gachagua, ne owuok oko kowacho ni asebedo ka yule tich, ok asebedo ka chwalo dongruoge e yo makare kaluwore ni jalupna nok konya. Iwinjo kanyo ka wakili otemo lieko moko kuom chenro mag dongruok. In to korka kori king'iye kod angolo mari mar janon weche mag siasa, higa achiel koro nyaka Kithure Kindiki ne bed e telo. Bende dongruok osechopo ne jo Kenya e kor gwenge duto ma pacho kae? Dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne wacho nok nyal dhi mbele kaluwore ni jalupne ok ne konye e yo makare. Mano jalupne machon Rigathi Gachagua. Erokamano Joyce. Ok apar ni en adieri ni jalup jatend piny Kenya e the ultimate leader makelo dongruok. Gima William Ruto ne wacho en ni ka in president kata in jatend piny to in gi chenro mag dongruok, in gi affordable housing, in gi weche mag agriculture, mbolea itero, in gi weche moko mag uchumi, idwaro ni ohala odongi e gwenge e kor piny Kenya te. To in gi jalup ma ka sama ubedo piny ufocus ni to ere kaka wadwa tero affordable housing e gwenge mag piny Luo, to nyisi ni weyane matin jatelo. Piny Luo nok ogonwa kura. Wang'i kaka watero affordable housing gi e pinje mag Mount Kenya kama niyude kura mang'eny moingo kumoro amora. Ng'ano temo geng'o flow mar dongruok e piny te. So ok ni en kata sani ok wawach ni Kithure ema otero affordable housing ma Homa Bay. No, William Ruto emotero. But ka William Ruto bedo piny gi go mbaka gi principal assistant ne, to wachone niya, agombo ni mondo water this particular thing gweng' gi Meshak Migori. To Kindiki ok kwere ni aa, kuno ne ok iyude kura kik water. Wang'i ane koma ne iyude kura. Ma e pogruok mar ji ariyogi. So in short, nyalo bet ni nitiere dongruok mang'eny kata plans mag dongruok mang'eny mane William Ruto dipo ka nobedogo e kindeno to ne ok ochopo kare nikech seche moko ne, e council mare jok mobedogo machiegni kaka Kithuru, I mean Gachagua e kindeno ne nyalo duong'o wiye matin kawacho niya we mondi ting'e ni ng'ama jatelo in bende ka jalupni onyisi ni we ane matin jatelo an gi paro moro mopogore donge nyaka igo gi break matin mondo iwinj paro ma Mark Matunga dwa miyini to kiwinjo parono ekidhi matut koro chuni niya idhiro gi thuon against him to en e jalupni ma owinjo bed ni samoro osetelo kuno kendo loso ground mondo iter gima itimri nade idwa tero kopo ni en wuoth mane ipango next week iwuodhno inyalo hayarisha modhi next month nikech pod idwa ni iwinjri gi jalupni mondo gigi utim kanyakla onere ni sirikal ni nigi unity so mae gima miyo dongruoge gi seche moko ne ok nyal chopo e wang' sa koro seche gi ok wanyal wacho ni ka dongruok moro nitie kata dongruok moko nitie madhi e pinje alwora mag pinje mar Kenya to ok wanyal ketogi ni Kindiki ema terogi waketo ni Kindiki en jakony okonyo mondo gigo orure mapiyo to dongruoge gi te to waketo nikech ka dongruogno be ok obiro Kindiki ok wabi blame wabiro blame William Ruto nikech en e the ultimate leader en e jatend piny Kenya so pogruok manyalo nyiso jopiny ni ka in gi jatelo ma ok ne ni gimitimo ni en kare to either u part ways kata gigi stagnate ok timre en gi power moro matin ma soft mar keto giki kaka jatelo stagnate ma ok dhi nyime so Kindiki osemana miyo William Ruto thuolo mar timo gigi emomiyo e higa achiel ni waseneno ka nitiere regions mopogore opogore e Kenya ka ma affordable housing dhi e nyime mano opogore gi discussion mar whether affordable housing is a good thing or not mano discussion machielo en obiro biro e show moro but gima wanyalo wacho sani niya waseneno madhi nyime to ok wasewinjo ka president ng'ur ni ka opango nodwa dhi kamoro tere maendeleo moro to igeng'e ni aa ka president oneno ni Mark Matunga ne nyalo konya timo gini piyo to jalup machon mane en go biro wacho ne ni ling'ane matin Mark noa kanye ok apar ni nogonwa kura wa miyane dakika moko matin adhi e line adhi amany ng'at manogonwa kura koro gik mane onego bed ni timore kata prowess kata experience mar Mark cha wa lose wadhi kawo ng'ama chielo ma samoro experience oonge go e gino nikech en nogo kura kono magi kaka ng'at malu jatend jalup piny Kenya nyalo katel dongruok made dwa biro e kor piny tetete erokamano. Wakili, in korka kori wanyalo wacho ni ka wang'iyo Kithure Kindiki higa achiel koro bende wanyalo wacho ni nitiere gigo ma seche moko jopiny ne geno mar mondo mi otim to nyaka sani waneno ka pok otimo kanye ma seche moko e higa achiel wanyalo wacho ni mage ma pok otimo ma jopiny obed jogo mawuok masawa mar piny Kenya kata jogo mawuok e gwenge duto ma pacho kae nyalo wacho ni Kithure Kindiki ka to pok itimo tema ne itime kaka jalup jatend piny kata obedo ni en mana jakonya mar jatend piny to mage monyalo wanyalo wacho ni kanye monyalo pull up his socks mar mondo mi wamed neno ka jo Kenya nitiere kod riwruok kanyakla mopogore kod gino mane waneno chon manitiere mano oganda dhot moro ema ni miyo maino moloyo mamoko. Aneno ka Professor Kithure Kindiki dhi maber nikech aneno ka kaka asewacho okonyo ker tich at the same time oriwo jo Kenya at the same time okelo kwe ma e siasa ji ok gore okonyo push agenda mar broad based government ni an adwa ni mondo aj mana Professor Kithure Kindiki no omed mana dhi kaka odhi no ang'eyo ni jomoko ne dwaro ni mondo odhi ocompete gi Rigathi Gachagua e mobilizing Mount Kenya but kane Professor Kithure Kindiki odhi timo the same thing ma Rigathi Gachagua timo, then onge gima ne dhi pogogi. Iwacho ni kidhi ka gine ka ichako timori ka kidhi e chiro to iyudo ka nitie janeko mokonyore duk to in ibiro kirwako suit, ibiro yudo ka ji odhi ochokore around janeko mogonyore dukni, nikech janeko mogonyore dukni e gima unique. Okay, so Kithure Kindiki kane odwaro popularity to nyo timo gik ma Rigathi Gachagua timo. Okay, Rigathi Gachagua timo gik ma ang'e ni news wacho ga ni it's only when a dog bites guok kok dhano kokayo guok. Mane news. Mane news. Guok koka dhano ok en news. So nitie joma adwaro ni Kithure obed ka dhano madwa ka guok. But Kithure timo gima chik dwaro ni mondo otim. Kithure be timo gima dwaro ni mondo otim Kenya mondo otimne nade? Otimne Kenya. Kithure timo gik manyalo riwo Kenya, gik manyalo konyo jopiny. Okay? So an a feel ni omed mana timo mano kendo omed mana timo gi e yo motegno kendo kik obed gi luoro. And you see, Professor Kithure Kindiki ineno gi kaka otiyo gi joma ni under him. And e office of the president kama koro en e deputy president no. Ing'e ni wan gi PS ma internal security ma en Dr. Raymond Omolo manyo be en jatende kanyo gin e internal security. And kane ineno relationship mane nie kindgi kendo ichako ineno relationship manie kindgi sani, Rigathi Gachagua kata kapok nowuok e office tineno ka every other day kodhi e press conference to nyaka joma ni e bwoye oblame for tich motame tiyo. Professor Kithure Kindiki tibiro neno always ka nitie kama ng'ato onego take responsibility to take responsibility, ka nitie credit to share credit gi joge. Okay, so an a feel ni kata kaka oganda wa feel ni around him wan emo comfortable. Okay, nikech PS e office gi kanyo en wuodwa, pok wawinje notamo wuodwa tich. In fact, omiyo opportunity mar tich. Erokamano. To nyaka sani wanyalo wacho bende nitiere challenge moro amora ma oyudo kaka jalup jatend piny? A feel mana ni joma go siasa mag village, siasa mag Rigathi Gachagua ema temo mondo frustrate Kithure Kindiki. But an a feel ni Kithure Kindiki en deputy president mar Kenya. Kenya duong' moingo Masawa. So the more momedo tiyo ne Kenya, the more ma jo Masawa bro neno ni gin gi jatelo manyalo konyo gi riwore gi Kenya. Jo Masawa go be gin mana joma riek. Gin joma bro neno ni giluw jatelo ma medo siko gi e bur, koso giluw jatelo ma bro konyogi mondo giriwre. Joma Masawa gi ibro yudo ni gitimo ohala kamoro amora ma Kenya. So it is in their interest mondo giluw jatelo ma riwo kargi gi jo Kenya. Aja nyiso ga ji ni an kadongo ne wan gi joduka ariyo kama ne wadake Manyatta, Kisumu. Jaduka achiel niluongo ni Baba Mburu. Jaduka mar ariyo niluongo ni Ndegwa. So that nyisi ni jowa ma jo Masawa gi gin joma nyadhi madak gi ji. So wamed mana encourage kendo wamed mana luongo Kithure Kindiki kendo wamed buge tielo mondo kata thurgi Masawa ji one ni en emonyalo konyogi riwo Kenya. Erokamano. Daktari Mark Matunga, in korka kori, ka wang'iyo Kithure Kindiki, nyaka sani wanyalo wacho ni be nitiere jogo ma seche moko kata nitiere ohinga ma oseyudo e tije kaka jalup jatend piny ma seche moko osemone tiyo e yo makare. To in korka kori, bende wanyalo wacho ni osetiyo kose kanye mowinjo bed ni seche moko omedo jiwore mondo jo Kenya owinj ane ni adiera wang'ni to ne wayudo jalup jatend piny ma ok piem kod jatende kaka Rigathi Gachagua ne piem gi jatende. Erokamano Joyce. Ing'e ni wan kane wadongo kata un be kane udongo kama mamau miyi nyuka titamori to osiemoni picha moro e wall nyisi ni ineno ka ng'ane neni koro tim gini. Ing'e ni un bende kaka jo Royal Media ukawo picha Kindiki uketo e ng'ewa. Koro kata king'iyo sani ong'iya gi wang' moro ma kata kawacho gimopogore. Ong'iya ma ing'eni kata ka nawacho paro mopogore. Paro mopogore oyie, mano mana To chal ka gima onena. Koro ananyisi ni Professor Kithure Kindiki, kaw thuolo ibi Mfangano to wabiro winjore kodi. Abiro miyi marks 100 ka. Te. To thuolo masani, an aneno ka dipo ni pek monyalo bedogo osetemo duoko osetemo duoko chien. To adwa wacho weche ariyo ma ang'e ni gin weche ma sani gin controversial. E pek ma koro odwa yudo sani kodhi mbele nikech moseyudogo oseyudo. Namba achiel en wach manyo odhi ne Tanzania. Kanyo odhi rwako president ma Tanzania. Dong nyalo bedo ni jatend piny William Ruto ema noore kuro mar mondo mi No, odhi no, no, o-represent no, Kenya. mano to noore. No, kata kuon modhiye gi oore ga. Ting'e ni kanyo osedhi, koro jo Kenya moko osechako wacho ni odhi kuno nang'o. Tapenji, in koro ok idwa ni wadhi kuno. Kindiki en e jalup president, to president ema oore mondo mi odhi kuno. Wan udwa ni mondo mi wadag nade gi jo Kenya? Mano achiel kuom pek, I mean gi jo Tanzania. Achiel kuom pek ma koro sani odhi timo ang'o? Odhi yudo. To an awuon kaka Mark Matunga, a support wachne mane odhi godo kuno. I support nang'o? No, but apenji, ing'e ni an ae e border. E border ma ae ka wan gi watimo border gi jo Tanzania to gi border gi jo kanye, gi jo Uganda. Manyiso ni owinjo bed ni wadak kanyakla. Koro ere gimomiyo ok wanyal wene Kindiki thuolo mondo odhi kuma president oore. To bende kata kane ok odwa dhi, to president ema oore, ok onyal tamore. Ma mano an a support wachne mar dhi kuno kendo a support wach mar president oore kuno nikech president be ne pango mar mondo mi owuog odhi oko odhi Qatar. Wach machielo miwacho ni elephant in the room. En wach ma jo ODM ogolo ni gidwaro mondo mi omigi kom mar Kindiki. Koro kik wawuondre ka Kindiki apa ni nena. Kendo ing'iya kendo seche moko ing'iya gi wang' achiel maliw kaka picha jo Royal Media oketo ni. An anyiso jok ma sani koro wacho ni odong' e ODM manyo gin jolup Raila. Ka Raila owuon ema nyo odonjo e broad based to nyo ok ogoro wach mar mondo mi odhi obed deputy president. Koro in kibiro sani tidwa wacho ni mondo mi idhi idonj e Broadway. Mano idhi bed deputy president mondo mi igol Kindiki mantiere ni. Koro udwaro mondo mi Kindiki water kanye Komondi. Raila wuon nyo oweyo Kindiki kanyo nyo ok ochapni ni odwa timo ang'o? Ni odwa gole bende nyo ok owach ni either DP or nothing. Mano ok en gima nyo owacho. En nyo ng'iyo kit dongruok, to wacho ni kit dongruok ne nyalo yudo mondo mi odonj ka gi kacha gi kacha. Ma ok ochuno ni nyaka Raila wuon bed deputy president eka mondo mi okel dongruok kata okel kwe e Kenya ka. Nyineno ka okelo kwe e Kenya ka mok obedo kata mana deputy president. Koro kanyo mano bende achiel kuom gik ma koro wabiro mbele ka ne Kindiki. Nikech ineno ka jok mawacho ni gi champion legacy mar Raila. Ang' ni champion legacy mar Raila nade? To gik mane ok owacho ema sani koro idwa donje. To pok otiyo kata mana dwe achiel ei bur. To in isechako wacho ni miwa gini kata to kom ma ineno wadwaro no, ji ng'ato nitiere. Koro in iparo ni ng'ani bro paro nang'o? Kata ing'e ni magi bende gik mamedo kelo pogruok nikech king'iyo kata mana dwaro ma koro wadwaro ni mondo mi wabed deputy president en paro mathin, anyalo wache gi chir ni en paro mathin madok mana korka Luo Nyanza. To ma wang'iyo national unity mondo kwe obedie, mondo dongruok obedie. Dongruok dong wanyalo yudo ka ok wabedo kata mana deputy president, yes. Dongruok be nyo wayudo kata ka nyo ok wabedo deputy president, yes. To Raila be nyo owacho ni odwaro bedo deputy president, no. Koro in legacy mane midwa choro mbele ka. An akelo wachno e kani ipenja ni to changamoto mane ma Kindiki oseyudo. An ma changamoto machien moseyudo ema ni pok obiro Ing'iyo Mfangano. ma mbele Pok obiro mabiro. Mfangano. To wachak ng'iyo changamoto ma koro odwa donje e mbele ka. Ting'e ni magi bende gin gik ma biro chendo. Nikech nineno kata ka chieng' moro, kata ka Raila pok otho, ne nitiere ja, ne nitie ja, no, ginene, ma, MP ma Kisini, MP ma Kisii ma en Wepni, iluonge ni ng'a? Osoro. Silvanus. Silvanus Osoro. Kane gin gi Kindiki yo Mount Kenya kucho, en nodhi owacho ni Kindiki 2032 ema dhi bedo president, to en kaka Osoro odwa bedo deputy. Koro nitiere mbek mosechakore ka ma kik wawuondre, Kindiki to osetieko ndalone higa achiel, to nitiere mbek mosechakore ka ma biro kelo tungni e yo yore mopogore opogore, nikech Kindiki en be en dhano mana kaka ineno ukete Mano bende picha. makela e penjo machielo. Ong'iyowa Daktari, sani. kapod antiere kuomi, mano koro wanyalo wacho ni e higa achiel ma osebedo e apise kaka jalup jatend piny Kenya, maybe future mare e siasa nyalo bedo e yo machalo nade? Par ni wadong' mana gi higa manyien kende, higa mar 2026, higa mar 2027 wachomo yiero. En isewacho moko kuom achiedh nade kata challenges monyalo bedo godo ahinya ne jogo ma koro temo laro koma ma entiere godo sani. Wanyalo wacho ni political future ne sani koro biro bedo machalo nade higa achiel ma koro osebedo ka jalup jatend piny, daktari? Tiyo to osetiyo maber kuom higa achiel, to komeno en kom migombo gi ji te. Kata an 2032 an be komeno adhi gombo mondo mi, ok ni adhi gombo ni koro mondo mi omiya, an be anyalo bedo gi joga moko madagombo mondo mi obed e komno. To kuom higa achiel ni to osetiyo maber, onyalo lombo ji e thuolo ma mbele ka. To sani gima nyaka wang'e ni ka gimoro ditimre ni President Ruto ong'ielo Orengo, to Kindiki ema bedo ang'o? Jatend piny. Ema bedo president. Manyiso ni en osebede machiegni gi kanyo kabisa, ma oxygen ema gaye, oxygen ma Nyasaye pod miyo Ruto ni ema gaye. Koro en bedo ne komno e thuolo masani to en gima nyalo timore sa asaya kaluwore gi chenro mar Nyasaye. To kaluwore kod chenro mar yiero mabiro, to kuom higa achiel mosetiyoni, oselombo ji. Kendo ok wang'eyo gima biro timore mbele kuno. To kochopo 2032 to wabiro loso. Koro kik ichuna ahinya gi loso e wach masani. Ama asewacho ni abiro bedo gi ng'ata, kata ka ng'ata notamore to an bende abiro mana go wuok e pap. Odede, in korka kori inyisa ni wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wanyalo wacho ni higa achiel koro, nikech adier adier e kinde ma kata ne oket Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny, ji ne wacho, ji ne paro ni odhi bedo jal moro mayom yom ma ok dhi tiyo e yo makare. To adier adier wasebedo kwaneno ka osetiyo tije e yo makare, onge piema mosebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano, wanyalo wacho ni political future ne to sani koro chalo nade? E kinde ma koro wadong' mana gi higa achiel kende kata higni 2, to koro wachomo yiero mano mar higa mar 2027. Erokamano Joyce. Mokwongo, ji opogore kaka gi define yom yom. Nikech samoro luwore gi environment ma antie, gima aneno ni yom yom, it is based on environment madonge kata jok moluora. Koro it's neither here nor there about whether Kindiki ne nenore ng'ama yom yom. Nikech bende kidwa ng'eyo ni definition kaka ji define yom yom opogore. By the time ibedo picked gi president of the nation mondo ibed jalupne, ia kuma Meshack Odede gini nitie ni michopo kuno nang'o kiyom yom. Omiyo yom yom is neither here nor there. But gima anyalo wacho ni up to now, Professor Kindiki is making a good deputy president ne piny Kenya. To siasa bende ok wanyal wacho niya nikech koro he is making a good deputy president ne Kenya, he will be there forever. Kata kanyo koro guru gi musmal ok wuogi. Ma gino pogore kogik 2027. Formations gi nyalo tungni ma gipogre ma jomoko a koni ma ibi a kuma intie ni duogo e ODM ma amba a kama antie ODM adhi kono ma gik moko pogre. So for now taparo niya excitement to nyalo bedo here and there. Emotions bende nyalo bedo here and there. Mana kaka iwachono, nitie jomoko ma paro ni piny Luo onego demand sani mondo omigi deputy president. To moko bende piny Luo kanyo nigi paro mopogore kaka an. ni deputy president obed abeda kuma entie no for now, nikech wan kaka loyal supporters mag jakom Raila Amolo Odinga, nowewa kodhi India, to sama nowewa kodhi India ma ok oduogo kongimano, nowewa ni commitment ma en go en gi William Ruto on 10 points agenda ma loso broad based nyaka 2027. Ok onego ng'ato chak go mbaka sani mar who gets the deputy president and who does not get. Lakini gin weche Onego, mosechako onego wachore. sani, yes, gisechako wachore. To emomiyo awacho niya, giwachore out of excitement, giwachore out of emotions, giwachore not based on gima Nitiere kata gima nondik e gazet nyoro ni ka ber ni ka jatend piny Kenya William Ruto dwaro ni jo Nyanza osire lwedo, to winjo bed nokawo Mama Aida kaka jalupne 2027. Ma ne, ng'ato ka ng'ato biro wacho, kata an anya wacho ni onego kaw owadwa moro e dala kacha. Ng'ato ka ng'ato, Okawa. kata an anya wacho ni jaduong' kawa kata an. But mago to nyalo bet niya, context en niya, based on what gino gimiwacho no biro from what point, oa kanye kobiro kanyo. So gima anyalo wacho sani ni jokanyanam obed mos. Be waseyudo benefit mar telo mosemiwa sani? Raymond Omolo nie PS Interior. Wang'iye ni to ang'o gini mwanyalo yudo based on that for now. Opiyo Wandayi nie mach. Bende piny Luo te mach liele. Wang'iye ni to Oumo Luga en accounting manager e ministry mar health. Bende osiptendewa nigi yedhe, to bende ji yudo thieth kaka owinjore? To Mbadi bende miyowa budget moromore kodwa kaka part of Kenya? Ka gik ndalo cha, to wabwa wachuru gigo kogik ndalo Aya, no. mogik, For now, mogik, Odede. for now to jopiny Luo were gi wach mar who becomes deputy president and who does not. Mane mogik. Wach, no, oh, idwa na wach wach Mogik, mogik. mogik igolowa ka. Okay, wachna mogik en ni oganda matindo. Statistics kata kwan ma waneno e ute fwambo ok nyis ni nitie seriousness e kawo ombulu. Oganda na ma joluo matindo, Gen Z ma joluo, to gi ma bang'gi, yieuru kawo ombulu. Onge kaka unyalo demand a lot of things e sirikal ka sama yiero chopo to ibedo clueless on how to make a good choice. Erokamano. Kuyie to kawuru ombulu. Erokamano. Numbers ka tin kabisa. Erokamano. Wakili, wachni mogik watieko. An wachna mogik en ni adwa mana na a encourage jowa ni weche mawuok koni gi koni ni owe buogo jowa. Jakom Raila Amolo Odinga nyowewa kogero daraja. And daraja no ne en daraja mane golowa loka ni katerowa loka cha, to loka cha William Ruto ema nyo nitie. Omiyo ok nyowewa maonge direction. 2027 wang'eyo ni wabiro tiyo gi President William Ruto nikech we don't have any person ma nya chopo e level mane Raila Amolo Odinga nitie. I understand jotelo mag ODM maponi dwaro ni gi negotiate. They are trying to negotiate. But adwa ni mondo I encourage jothurwa ni sani ok en interest mar gatekeepers gi joma nigi toll station mageng'o ne ji. Era no koro rumo. Sani en era ni ere gima siasa dhi konyogo jowa. 10 point agenda ma Meshak owacho to gi Daktari be owacho ka. Gin e gik monego wa focus on, and sama wa focus on gigo, wang'eyo ane ni project manyo president ose commit ne thurwa. Timore machal nade, ere gima wanyalo yudo sani, aeto ere commitment minyalo losnwa for the next 5 years. Adwa ni mondo I encourage Professor Kithure Kindiki kapo nowinjo dholuo, kata ka nitie Ng'ato ng'ate mawinjo bolokone. dholuo, ni sama gibedo gi president, to gi mondo ginyis president, onyis president ni wan kaka joganda mar jokanyanam, wayawo ne thuolo obi mondo deal gi japiny direct. Kik mondo gatekeepers olor ne gate ni kok ochulo toll station to ok nyal yiene mondo olos gi jopiny. Onge ng'ama nyalo replace Raila Odinga e Lake Region. Wa respect leaders manitie, but wang'eyo ni loyalty wa to nyo Raila Amolo Odinga owenwa ka wan go gi President William Ruto. Wabro support e 2027. Erokamano, Thank you. erokamano ahinya. Dr. Mark Matunga, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik adwa mana siro weche ma wakili Nyamori owacho gi osiepna Meshak Odede bende owacho. E kombe ma koro sani wan godo gi, ma nyo Raila oweyowa e sirikal mar Mbadi, mar finance, mar Ouma Oluga, mar health, mar Opiyo Wandayi mar gini ne energy. Energy teko. Kaeto wan gi mar Dr. Raymond Omolo, internal security. Kaeto wan gi mar Atandi, budget. Kombego oromowa loko the outlook mar Nyanza e yor development. Wa focus kanyo, wami nyithiwa gi support, wami president support mondo mi wayud resruok moloyo mwaseyudo kuom higni 3 mokalogi. Ng'e maber ni Ruto osetiyo higni 3 kende, to gimosetimonwa ei Nyanza oloyo gik ma presidents 4 mokalo osetimo kuom higni 50 kod wiye. Miyo wabro support. Erokamano, erokamano ahinya Dr. Mark Matunga, erokamano ahinya Meshack Odede, kaachiel kod in wakili Joshua Nyamori kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Mana kiwinjo kanyo, kiwinjo kaka welo maga osewacho, jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osetemo ahinya mar neno ni otiyo kod jatend piny e yo makare kendo ojiwo chenro mag dongruok mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka tero e kor gwenge duto ma pacho kae, kendo akwayo ne mana hawi maber kendo omed tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang', wakawo yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chieng' en gweth. E gwenge ma Kaluo inya yudo ka kinde moko chieng' rieny matek kabisa, ma bende jomoko kawe ka gima en gino mahinyogi. Kata kamano e gwenge ma Nyakach nitiere dalani matiyo koda teko mar chieng', mano mar sola e tedo godo. Mana kaka ineno bathe kendie, wantiere gi mano iluongo ni oven ma wadwaro tiyo godo e tedo kek kanyakla kod mwandu mamoko e chenro ni mar tedo gi chiemo. Mana kaka ineno e mesa kendi bende koro opange, wantiere gi gik mang'eny ma wadwa tiyo godo e tedo, to wantiere gi jatet marwa e okinyi ma kawuono makonyowa e tedo gi chiemo. Oyawore Joanna. Oyawore Jael. Erokamano ahinya kuom rwakowa kae. Inyalo mana ulori matut mondo joneno ong'eyi. An iluonga ni Joan Arwa, antiere dala mar Nyakach, to an wuon, an gi kambi miluongo ni Solar Fire Bakery, ma watiyo gi solar, ma waluongo ni light concentrator, ma wa tap the sun, sa Teko mar asaya ma chieng'. Teko mar chieng', sa asaya ma chieng' rieny, to wa wayudo godo liet moromo tedo. En Chiemo tedo- mopogore opogore. En tedo ma itimo godo mana baking, gik moko kaka mkate, kek gini koso wanya kata dwalo kode kuon. Ang'o kendo mwanya timo? Sani wantiere mana gi oven. To oven wanyalo bake godo cake, mkati, biscuits, gik mopogore opogore ma oven mamoko gi nyalo timo. Ema oven mar chieng' ni be nyalo timo. Ah, koro gi sani utiyo mana kode baking. Stima, light ang'o gini? Ah, mago eko Mag watiyo godo maybe ka wadwaro blend kata mix the ingredients, gik ma mitiyo watiyo godo. godo e tedo. Eh. Aya, sama wadhi nyime bende pod obo medo nyisowa to ere kaka noparo mondo koro ti gi teko mar sola e timo tet ma kamagi. Mano mana ka wago mbaka. Kata kamano Joan, gi sani ang'o ma wadwa loso? Gi sani wadwa loso rice cake. Rice cake en cake ma ok wati gi mogo mar ngano. Nitiere jok ma kochamo ngano to igi kayogi. Kata nigi tuoche mopogore opogore ma ngano ok winjre gi dendgi. Kata jok ma koro wacho ni "Ah, koro ka watch weight to ngano out." Yes. Chapat, mandas, makate gini. Wawito Kamano. oko. Koro pod inyalo chamo gigo mak mana ni koro itiyo gi Itiyo gi mchele. Okay, koro Inya tiyo gi mchele, gik mopogore opogore, lakini kawuono to watiyo mana gi mchele kende. Aya, koro ka ma e mchele mwatiyogo. E, wan gi mchele ka ma ne wabudo e pi. Oh, ok otede? Ok otede. Oh, ma mobud. Ma mobud e pi. Mondo obed mayom, kik obed maradore. Then wantiere gi coconut flour mar nas. Wan gi tong'. Wan gi sukari. Wan gi coconut essence. Wan gi margarine. Wan gi cooking fat. Wan gi cooking oil. Ma be niwacho ni mchele moregi, mano moke koso? Ok, koro nitiere mchele mobudi to nitiere mchele moregi. The reason why na akelo mchele moregi en bo nanyiso ni inyalo loso kek gi mchele moreg be. En mana ni mchele moregi radore. To kawuono dhi gi kaka ng'ato dwaro. Nitie jok madwaro ka gichamo gimoro to giwinjo ka radore e Crunchiness dhoggi. moro. Crunchiness. Iwacho ni radore buskut. Ero. Radore digestive. Kamano. Then mae kobude kaka obude ni ka warege kaka ineno ni waserege kae, eh? Oh, koro obedo mayom. To kotede to odhi chiek ma mayom. Koro luwre ni en texture mane midwaro. Yes. Kidwaro gima yom, gima smooth to irege kama. Kidwaro mondo obed maradore to koro itiyo gi moke. Moregi. Motuo, en mchele motuo, kaeto regi, then wachunge. Oh. Koro jo ahero rice gini ka ang'o gini. Magi gik mawacho ga bende e tedo gi chiemo. Kik bed ni gimoro achiel. In ing'eyo ang'eya ni ka en mchele tiloso kode oganda kata olayo to mano e kaka ichame. Inyalo kata loso kode kek kaka koro ipuonjwa kawuono. Aya, Joan, wanya chako ane. Wanya chako. Koro, ka wa bake, to wantiere gi gik ma nyaka wabed godo mondo eka waloso kek to sani kendo wachak waloso kiny to chalre. Koro weighing scale wan godo, measuring cup be wan godo, but Nyaka kuom ipim gigi te. nyaka ipim gi. Bonde ka wa bake to wuok kaka wadwaro. Koro weighing scale ma wan godo ni ema wadhi tiyo godo e pimo gik ma wadhi tiyo godo te kae. Ka watimo ang'o? Ka waloso rice cake. Koro rice cake kuom sani ne wase rego mchele. Unya neno kaka oyom. What is this? Aya, koro iwacho ni ka wachako to wachako gang'o? Waseyudo ratil mwapimo godo gik moko te mwatiyo godo ka wadwa loso rice cake wani. Koro E waserege. Ne waserego nyaka mchele. Modong' ma nyaka watim kendo mokwongo en Waseketo otas mar queen cake e tins mag queen cake. Then ka wadwaro ni mondo walos cake maduong' mag birthday kata mag function, watiyo ga gi tins mabet dongo dongo. Okay. Koro Koro magi mag queen cakes. Yes. Mae mar queen cake ma waboketo gima waluongo ni parchment papers. Kamano mondo koro kik cake omok e tin. Oini keta keta onge gimoro migine. En ok wawir mo, waketo aketa otas, otasegi. Dogo yot keto jael, inya dhi mbele. Gin gi adwa nyisi ni rangi bopogore opogore opogore. Inya kiko gimoro no. Then an abo wiro tin mo e tin ni mondo kik cake moke. Koni to kwir. Mano to kwir. Papers gi ok gini. Koro en orito mondo wang' kek odonji. Mae miwiro ga kaeto bang'e iporo mogo moro koso? Abo poro mogo matin. But kata kamano tin en heavy. En non-stick. Okay. Ok ochuno ni wapor mogo but de ber kwaketo mana matin. Ok odhi leny gi chieng'ni. So gima waiko be piyo piyo to oseikore. Kata koleny to pod bokonyo. Igolo mogo modong' ma excess. Then koro wabo chako riwo. Mchele no asepimo en 220 grams. Mano ma pong'o ka, koso dhi pong'o ka gi koni? Onya pong'o ariyo go. But ok onego pong' thich nikech iwene nafas mokuot go. Koro mchele achiela ma ng'ato nitiere godo, onya budo kaeto? Kaeto orego. Nitiere dukni mause, mosereg chuth, mayom. Koro ikawo akawa tibude pi, kaeto ichungo pigno oko. Ichungo? Inya golo pi, kaeto ichako ipime. Bonde kinyal yudo ang'o? Ma koro mae? Nitiere mogo mayom kabisa. Ne ng'at madwa tiyo mana gi mchele ne ot, en gi mchele to entiere gi blender modwa tiyo godo. Onya budo mana mchele kamano. Kaeto opimo gi Dakika adi kama? Koso luwore ni en brand mane mar mchele? Luwore gi brand, kaeto luwore be gi time. Ing'e ni kibude mapiyo piyo to be pod odhi bedo koradore. Yot ber ka Koro idware ka rad bok oradre ahinya. Yom be kik obed ma notedore ni koro oikore mar chamo cha. Then recipe wabo dwaro tong' achiel. Mano nyaka waket kando bonde kwane ka ober. Ka wanya kike gi mamoko. Tong' ber. Koro next wabo pimo gik ma wabo dwaro mondo watigo. Wabo pimo salad. Wabo pimo all the wet ingredients first. Hey, the sun. Kanyo dware adi? Ka dware 40 grams. En 41 ka. To ok adhi reduce nikech moko bodong' e container. Ka waseketo all the wet ingredients kamoro achiel, wabo tiyo gi oluth kuon. Koso en odhi biro bang'e? En wanya kete bang'e, en onge haraka. Kata sani be pod wanya mana kete. But wabo keto drops matin. Ma en coconut flavor. Coconut essence. Miye ndhadhu mar coconut cha. Kiwinjo to winjo ka gima ichamo coconut cake. Waketo 4 drops nikech maendi en gin essence motegno. Mager. Koro en irunde arunda nyaka. Warude mondo the wet ingredients go te okikre. Mago gik mwatiyo godo e tedo ma gin pipi. Eh. Ka waseketo mano, koro wabo pimo skari, coconut flour, baking powder, gi pi. Wabo tiyo gi pi kawuono nikech nitie jok moko be be gin lactose intolerant but kawuono atiyo gi pi ok ati gi chak. Koro ka inya tiyo gi chak kata inyalo Kata inya tiyo gi pi. Koro apani wapim pi kendo nikech en wet ingredient donge? Ket ka. Pi ne pi en 230 grams. Mano 194. Nyiso ni ibo medo moro matin. 195. Koro abo medo 35 ml. Okalo gi 1 ml but mano ok dhi kethonwa. Then Koro sukari. Koro abo ginene sukari. Thothne ji chako ga gi dry ingredients, sukari, baking powder, mogo, koka iolo moko gi. Then the next wabo keto sukari. Sukari wabo keto 50 grams. Ero. 50 grams. Jael borudo. Then coconut flour wabo keto be 50 grams. Abo chido container na nikech ingredients ga dhi dong' e iye. Koro kae mae mowinjo bed ni koro malokre. Modhi momakre koso? Mobed gi consistency mayom. Maonge mogo miolone? Onge mogo miolone. Mana mchele cha noromo. Aneno ka chalo ka gima pod olew. Mchele ywayo ga pi kitedo, donge? To maendi ok en mchele motedi. Koro pod odhi ywayo pi mo oset kaka wadwaro. Kaka wamedo rude. Koro awinjo. Rangine be koro wuok maber. Ochalo mix. Oh, en coconut. No? Coconut. Koro ochalo nyuka kaka imedo Walos gini. mach. Mano koro iikone oven. Oboketo baking powder. Baking powder should onego bed 15 grams. Wacha mano to kokalo to ok dhi. Dhi kuot kabisa but taste bo bedo mopogore matin. Vile tumemaliza. Koro Joel, nyiso matin ewi solar nini. Ere kaka ni ineno ni in koro ited gi solar, ahinya ahinya baking ma bende itimo. Sama iwuoyo ewi iluongo ni Solar Fire Bakery. Solar Fire Bakery, nyingno nayudo from Solar Fire company, ma was a Finnish company at that time. Tinde nying gi en Light Fire. Kanaromo kodgi, to nayudo ka gigero machines mopogore opogore Kenya ka, e jua kali wa ma Kisumu kae. Manadhi malimo, ma ineno ka en machine ma daher tiyogo. Makwayogi mondo wati kanyakla. O koro gin ema ne gipuonji? Gin ema Magitimoni setup? Gin ema ne gigere, but na neno ni ber mondo atera school apuonjra baking. Koka napuonjra baking, to eka ayawo kambi ma iluongo ni Solar Fire Bakery. Ma koro waloso cakes, mkati, scones, biscuits, cookies mopogore opogore. To wause bei ma locals nyalo nyiewo, jo Nyakach. Uso e gweng' ka? Wause e gweng' ka, e dukni, e stalls, e mier, kata e schools. Koro in intie gi jopuonjre ma bende itiyo godo ka? Yes. Ji adi kama? An gi ji 6. Nitiere duka ma wan godo Kisumu, ma kwaseloso gigi te to watero to giuso kocha. An gi duka dala koni, ma be kawasetieko tedo to watero kuno. Koro duka ka duka nigi ji 2 2. Then bakery kae be wantiere gi ji 2. Mago jok mipuonjo duto te mondo? Mago jok mapuonjo otim te baking. mondo obek. Aya, wenya pime ane. Koro wabo pimogi, wabolo gi e baking tin ni mar queen cake matindo tindo. To ok wadhi pong'e nyaka malo mondo wamiye nafas mar kuot. It's hot. Sama chieng' onge to koro bedo nang'o? Kindego ok utim baking koso? Ka chieng' onge, to wan gi backup. Oven ni oger gi materials motegno ma wanyalo tiyo, wanya keto jiko, iluongo ni charcoal backup. Ka wa loso, nikech nyaka walos pesa pile. Jotich Ok nyaka nyal chung' chul. niya, en kinde koth koro ok nyalre. Ni wanindi. Onge. Wadhi mana tich mana ka kila ng'ato dhi tich. Koro en maintenance ne? Maintenance ne is very easy. Materials are locally available. Kaka ineno watiyo gi kio ma wang'erego. Then chumbe gi bet wanyiewo gi e hardware. Gin mopogore opogore, square tube, flat bar, and ginene bolts and nuts. Mago gin locally available. Mabe waneno ka poni gimoro ni loose to ibe inena gi screw mari. Gi Onge gimoro ni luongo fundi. Onge luongo fundi. Wanyalo loso kendwa. En very easy to manage. And onge haja mondo waluong fundi otim gima wan owuon wanyalo timo. Wanyalo timo. To ok oyier ka in dichuo kata dhako. Ng'ato time atima. Kila Kik ng'ato ng'ato nyalo. luor. Ng'ama Kila dwa ng'ato tiyo nyalo kode ong'e ni time. en e fundi. Koro kaka nawacho, watiyo gi kio mong'irego. Machine gi bet oko. Ok wapik gi e ot godhiambo. Nikech oger gi gi durable materials. Koro winjo bed kuma bende security bere. Koro waikore, wadwa sogi ei oven. Koro oven, sama wadhi e oven, wanya mana chore machiegni mondo inyiswa ni to nikech thothne sama wadhi adhiya. Kapok waketo magi? Thothne ng'ato kadwa kiwacho ni akia ni waket 180 degrees, 200 degrees. Koro kae ere kaka ifwenyo ni oromo? Mach oromo kata liet oromo. Ka wadwa mondo ing'e ni liet oromo, mondo waket cake, wayaw dhoot to wang'iyo gima waluongo ni oven thermometer. E oven thermometer ni, sani endi osomo 100 degrees. Nyiso ni opodi matin mondo waketi. Onego bed from around 180 kaeto waloso waketo chiemo no e iye ka for around dakika 45. Okay. Koro iseto ne chieng'. Kocha ema iseto ne chieng' kaeto mure. Chieng' no donjo gi e kio mbele ka to donjo ei oven to muro oven. Oven nyaka murre eka wanyal tedo. Mana kaka ji katedo gi sufuria nyaka giket e mach. Omak mach Machieg maber. matin eka iket mo. E liet to en go? But wacho ni ma pok oromo. Mano pok oromo. Okay. Koro wadhi miye dakika matin ka warito sama wang' koro ikore to waketo kek marwa mondo ochieg. Ochiegi. Aya, koro oseikore kendo oven marwa wasecheke kendo ochopo 180. Yes. 180 ma dwarore. Koro wadwa ni mondo waket kekwa iye. Wacho ni dakika adi? Dakika 45. Gabich. Yes. E, 45 kaeto koro oikore. Ma oko ni to ok liet ahinya. Eh, ok liet. Liet te dong' mana gi e iye kae. Then yes. Koro wabo miye 45 minutes. Koro dakika 45 oserumo kendo koro e waselime matin sani koro ochopo sama koro wagole wang'i ane to kek ma wasoye oven wani oven mar solar ochalo nade bochiek boikore ochal nade Joan? Iwacho ni ok onya fuwo. Wow, oikore. E to liet. Liet. Kik iwe. Bas. Koro magi e gin. Gichiek mayom. Gi rangi maber. Gi rangi ne be owuok maber kabisa. Koro ma en, mae kaka koro ochalo finished product. Ma kek matin, koni endi en Queen queen cakes. cakes. Koro igolo gi, iketo gi e san koso? Warit mondo gikwe. Kaeto eka ang' waket gi e san. Okay. Koro sama warito gikwe kanyo ero, koro Joan ne ng'ano ero ma diher ni e bende ochak ohala ma kama kata oti gi sola mar tiyo, ang'o monyalo timo? Grube mopogore opogore nikech ma endi en oven maduong' to waluonge ni commercial oven nikech obake, Mar ohala. En mar ohala. Obake products gik mopogore opogore mang'eny. To kanachako ohala ni, nachako ohala ni ka ang'eyo ni adwaro oven maduong' ma katedo tatedo gik mang'eny dichiel. Ma kagolo tanyalo uso. Koro Koro ng'ato ng'iyo ane to en ang'o modwaro. En ang'o modwaro. Koro kapo ni nitiere ja ohala ma deher bedo gi mashin kaka ma, to nitiere kaka inyalo yude, nitiere website wa ma inyalo chope ka ipenjo kata king'iyo kaka inyalo yudo. Dho nitiere grube moko ma nyalo ga nyiewo ne women group, youth groups mopogore opogore. Nitie machines gi wasetero kuonde mopogore kaka Turkana, nwatere ne Don Bosco, ne gitedo ne refugees. Koro ne ginyiewo cookers to ginyiewo ovens mondo ginyal loso mkati, nyithindo go bi osom, oyude ngima maber. Koro ne ginyiewo machines to gitedo. Koro maendi en mana mar tedo for bulk to da advice kata daher mondo jok ma timo ohala ong'i maendi nikech ok ginyiew fuel. Onge wach stima. En free. Chieng' ka rieny to in itedo ateda Koro onge- nyaka ang' chieng' podho. John, ka koro onge gimoro ni sama igo bei mar kek tigoyo kimedo nyaka akia ni mauta e iye, bech sitima e iye mondo imbi duok token mari. Eh? An kago bech mkati, ago mana bech mkati mar jok Labour. machulo. E berne. Ok mar fuel. E berne kendo mitne. Aya, sawa sawa. Donge koro wanyagole, wang'iane kaka ochalo mondo otieke. Yes. Oboketo gi e san. Mae rice cake. Ma cake molos gi mchele. Koro mchendi ma intiere godo e ot kanyo. Ok ochuno ni in pile pile mchele goganda, mchele golayo, mchele gang'o, ibe lose godo kek. Eh? Buda buda ni ditamo. Ok nyal tamowa. Bas, ok nyal tamowa. Eh? Budo gi rego. Eh, budo gi rego. Very simple. Mabe pod inya tere pong' tirege ka bando. Eh, titiyo Kaeto kode. ikibude matin to ibek. Chal nade Jael? Oliet? Oliet lakini omit. Gima ahere go ni onge sukari mang'eny. Kaeto mamedo ne mitne cha, coconut. Iluonge ni coconut ang'o? Coconut flour. Chon, kane watindo, ne wachamo gimoro amora. Nyaka ma. Nyaka otas. Mae mitieko godo. Gima narito mondo iwachi en ni boyware e dhogi kaka ngano ma. En kichame to Gima miwacho, kidwaro ma crunchy cha wacho nang'o gi dholuo? Maradore. Maradore. Lakini ok oradre no numu kata oradre buskut yawa. Mane kaka nyakete. Mane kaka nyakete ni oradore buskut. John, kapok waloro, inya mana chiwo namba ni jok madwa tudre kodi. Nitie jok ma inyalo rwako mipuonjo bende. Baking gi tiyo gi sola koso? Nitiere jok mapuonjo, ji ariyo masepuonjo mong'eyo tich. To gin nyiri ariyo, achiel nigi ode, achiel eka otieko skul, to asetiyo kodgi e muda maber. To koro wan mondo iyudwa Lightfire, Lightfire magero oven, idhi to lightfire.com, www.lightfire.com, bonde kine tich te mwasetimo e nying Lightfire. Machines mwasegero, jok mwasepuonjo, ka wang'iyo mine gi nyithindo kata youth groups mopogore opogore ma osenyiewnegi oven gi grube kaka World Vision, Plan International, groups, very different groups manyiewnegi moneno ni grubego gin grube motegno ma komigi oven ni to ginyalo yudo godo pesa, ginya ndikore, ginyalo pidho ji. Gilok go ngimagi. Mana kaka example mamiu mar Turkana cha. The idea ne en mar pidho refugees. Mondo kik gibed worried ni pod gidok manyo chiemo. Mondo ging'e ni somo ni kende ma gidwaro. Koro kudwa neno tich ma Lightfire osetimo, ubo dhi e www.lightfire.com. Yes. And then an, nikech an e wuon Solar Fire Bakery, to wan Nyakach, unya gochona e 0723 444 388. Kapo ni udwaro nyithindu mondo opuonji, mondo wamed gi skills. Wamed gi skills ka gi kacha, to unya gochona e nambano. Erokamano. Aya, mano kanyero Joan ma bende osepuonjowa kaka iloso kek, mano kitiyo kod sola maduong' en ni kitiyo kod sola. Yes. Chieng' mineno gowa ni kik bed ni Manono. In fact obiro manono, kendo itiyo kode manono. Koro kae mipuonjri tiyo godo kaeto koro Kisenyiewo mashin, onge gimoro ni labor, spare part, kia nang'o gini, inyiew token, imed gas, inyiew maka, Chieng' kaka rieny ni, ti kode mariek. Dong' koro wang' wawe kamano ero mondo wan wadhi wamany ne chieng' kaka rieny kek wantiere godo, dong' koro gimoro mang'ich ma wadhi manye godo. Waburudika. Aya, Joan, inya kawo mano mondo wadhigo. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, Kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Ineno ka diel nindo, ok ochiem, kata de yiero chung' achung'a en onindo aninda, mano diel matuo, mano diel madwa sandan. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso e Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakorongo Jwang' kamoro amora mintiere oseromo kanyo saa 3 mar okinyi. Ma en chenro mar mbaka oromo an ka mar miyi chal mar fwambo. Bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e chenro mano mar mbaka oromo. Chal mag fwambo gin weche mabende waluwoni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Mokwongo wachakana gi lokruok e aput mano mar chulo jong'anyo Nyakorongo Jwang' ka nyaka gi sani jatend piny Kenya nochuko kanyo Clarice Awuor mabende biro bedo kakawo kar Faith Odhiambo mabende en ker mano mar duol mochung'ne ker mag okinde e pacho ka. Nyaka sani Clarice en jakom manyien mano mar duol mochung'ne keto kod ratiro mag oganda e pacho ka KNCHR. Koro Clarice Awuor ni ema bende biro bedo kakawo kar Faith Odhiambo mabende nogwe tao kawuok e aput makamano. Obiro bedo jalup jakom mano mar aput mabende biro bedo ka nono kaka ichulo jong'anyo. Par ni aput makamano Nyakwar Mgajwang' nochuogi chieng' tarik 25 dwe mar 8 higani. Ka nyaka sani aput makamano otelne kanyo koda Profesa Makau Mutua kaka jakom mare, ka bende nyaka sani koro entiere koda vice chairs bende. Vice chair bende koro biro bedo koro Clarice Awuor ma bende biro bedo kakawo kar Faith Odhiambo. Kanyakla koda jokanyo 12 gintiere kod technical leads 2 kanyakla kod secretaries kata mana jogoro 2. Mano kaluwore koda nono chudo mago mag jong'anyo chakre higa mar 2017 nyaka mabende noneno e kinde mano mar sundo piny owacho ma pacho ka. Koro sani nyaka sani Clarice Awuor ema bende biro bedo kakawo kar Faith Odhiambo. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' bende waluwo ni penj mano mar KCSE odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 3 ka penj makamano itime kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Par ni penj makamano nochako chieng' wuok tich mano mar jumani. Odiochieng' ma kawuono gokinyi nwaneno kanyo ka jatend migawo mochung' weche mag somo mano Julius Ogamba bende nodhi yawo penj containers mag penj Dagoretti South DCC mantiere county mano ma Nairobi. Ka nyaka sani kaluwore koda Ogamba oyango ni ji 5 nyaka gi sani bende osemaki. Mago ji 5 ma bende timo impersonation kata mana jok mawuondore ni gin jopuonjre to gidhi timo ne jopuonjre mamoko penj to gin giwegi ok gin jopuonjre. Mago e penj ma bende dhi nyime mago mag KCSE. Mano wach ma bende noyango odiochieng' ma kawuono duto te ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien koda kuku margi ka noromo kanyo saa 7 mano mar odiochieng'. Bende county mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono bende ywak oter e county ma Homa Bay ka iywago migosi Raila Amolo Odinga mosenindo mano Prime Minister machon e pacho ka ma bende nolalo ngimane dwe mokalo. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed kitimo rapar mare mano mar kaka ngimane kaka jalner ma bende notelo ne duond bura mano mar ODM mane county ma Homa Bay. Ikruok makoni kod kocha nosetim e paw tuke mano mar Raila Odinga Stadium mantiere kaunti ma Homa Bay. Wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich ma bende biro bedo ka leronwa kaka okenge ma kamano biro bedo ka dhi e kinde ma bende koro itimo rapar mar migosi Raila Amolo Odinga. Bang' thone, wang'e ni Raila Odinga bende nochung' kata mana notelo ne achiel kuom duond buche ma bende nitiere koda mbi e pacho ka, mano duond bura mar ODM ma bende higani mak kata mana hingo higni 20. Odiochieng' ma kawuono koro en ywak ma bende itero e kaunti mano ma Homa Bay mar mondo mi johera mano mar migosi Raila Amolo Odinga otimne godo rapar. Kopogore gi mano nyaka rom Gajwang' e kaunti mano ma Siaya bende chal mar thieth wabiro bedo kwaluwo ni e kaunti ma Siaya ng'anyo mago mag nurses e kaunti ma Siaya osebedo ka dhi mbele. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 49 ka ng'anyo mag nurses pod dhi mbele e kaunti mano ma Siaya. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Siaya. Steve Biko luwonwa ng'anyo mag nurses e odiochienge 49. Kaunti ma Siaya to wacho ang'o kaluwore koda ng'anyo mago mag nurses ma nyaka sani osebedo ka thiro chenro mago mag thieth e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya bende odiochieng' ma kawuono nitiere kony ma bende ibiro bed kichiwo ne mond liete e kaunti ma Siaya. Kony ma kama nyakwar Mgajwang'a en kony ma bende ibiro bed kichiwo ne mond liete mantiere e kar chung' od bura mano mar Rarieda kanyakla kod Bondo. Kony ma kama ichiwo kuom tudruok koda mond liete mamoko ma bende wuok e kaunti mano ma Turkana ma bende odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichiwo negi tinga kata gino ero mong'ere gi dho ngere kaka tractors. To tinga ma kamagi kichiwo negi mond liete ma kamago biro bedo ka yudo thuolo mar mondo mi gikodesa tinga ma kamagi kata mana ne sirikand kaunti ma Siaya kanyakla kod kata mana kor gwenge mopogore opogore e nengo mogonyore mar mondo mi giyud kaka ginyalo konyore e kit ngimagi mapile. Duto te Steve Biko luonwa odiochieng' ma kawuono. Mamoko ma bende biro bedo ka timore nyakwar Mgajwang' kapok oromo saa 5 mar onyango, nyawadwa Cleophas Aluoch biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Bako Romo. Duto te obiro bedo kokawo achiel kachiel. Yiena mar mondo mi amake gi kanyo, orituru masani. Nyinga Sharon Ong'awo. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono To onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kawuono wadwa wuoyo e kit pith mar diek. Ineno ka diel nindo, ok ochiem, kata de yiero chung' achung'a en onindo aninda, mano diel matuo, mano diel madwa sandan. Sama diek wuotho, diel en gima lelo, ma sama kodhi e pap kacha onego bed noringo. Mago rude, ineno ka iwe odolore ni, iwe kaka koro macha cha, ka iwe obet ni, iwe odolore ng'iyo piny. Then iwe ka ng'iyo ng'iyo piny, mano koth rude, to ma iwe ochung', mano ogo rude. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Nyakora Mogijwang' machiegni chenro mar mbaka oromo chakore sani e twak mabedo kae ma en twak mabende watiyo godo odiochieng' ma kawuono wabedo kae ka en medo ywago ogai machon mano mar ODM Raila Odinga ma odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi mano mar ywago kendo paro timo iwacho ni oganda ma jokanyo mag ODM mag man kaunti ma Homa Bay dhi yudo thuolo mano mar winjo kendo timo nendgi kotenore gi mosenindo Raila Amolo Odinga. Kawuono nyakora Mogijwang' wantiere kar kae ka ikruok nyaka sani dhi mbele mano mar nyasi mar Raila mano mar timo rapar ni Raila Odinga ma bende itimo nyasino e lap ma kaunti ma Homa Bay, Raila Odinga Stadium ma Homa Bay. Kawuono okinyi ni wantie gi thuolo mano mar twak kae kod jaod bura mano ma Kibra ano Mheshimiwa Peter Orero mondo miyo thuolo embo miwa ento paro Raila Odinga e yo machal nade. Osetiyo kode nobedo kacha kaka ogai mar duond bura mar ODM ma bende entiere godo mano chama modonjo godo e od bura nobedo nade, en oparo Raila Amolo Odinga ka ng'ama chal nade. Wadebedo ka bende nyakoro mojwang' koyudo thuolo wadhi dhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay kama Ele Beach wang'e ni dhi bedo kata ka oikore e yo makare ahinya odiochieng'ni ma kawuono mar mondo mi wakoni chal mar wach ni to ginade. Adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar Mokeo Nyakach Sango machiegni antiere ka kod mwalimu Peter Orero. Karibu mwalimu. Erokamano ahinya Cleophas mar luonga kawuono bang' ka Agwambo wuo Nyalego nowewa. Apani ma kawuono kabiro mokwongo nyaka ne jaduong' wewa. Mondo wawuo gi jopiny, wapime godo bende paro mane owewago to be gi gigo mane osetimonwa kaka jopiny, kaka jo Kenya, to ahinya ahinya kaka dalane mar ariyo miluongo ni Kibra. Ing'eny kocha nonyuole Bondo, lakini koro dalane maduong' to en Kibra. Siasa ne momiyo ji ong'eye te e piny mangima kendo e Kenya ka en ni notiyo kaka jaod bura mar diere no niluongo ni Lang'ata constituency. Nopok opoge kaka Kibra. Otiyo maloyo higni 20. To kata bang'e ne ok obedo prime minister to mano e kama pod noluongo ni dalane. To kata bang'e ma bende ochako ochung' kanyo ema be pod nwaluongo ni dalane. Omiyo kawuono wan ka wadwa neno kaka jakom osebedo kodwa kaka jo Kenya kendo kaka osebedo kodwa kaka jo Kibra. Erokamano ahinya kuom luonga kawuono. Erokamano bende kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kaachiel kachiel mar mondo mi warang kendo wanene ni to raparni to entiere e yo machal nade. Kama irange isebedo kode kaka ogaye mar duond bura. Ang'e ni duond bura mar ODM sani ochopo kumoro ma iwachone ni akirikiki mare mar neno ni diere gidong' gi duondgi kendo kama gintiere. Raila Odinga kaka ogaye mar duond bura mari, ipare nade? Nong'ama nade? An nyaka ne nyuola to be ok apar ni kata nitie ei Kenya mangima ng'at moro ma inyalo pim gi Raila Odinga. Ma nong'e mana ka koro ne otho. To kata kapok otho, mokwongo Raila Odinga en ng'ama jahera ahinya, ma ji ok ong'eyo. En ng'ama ohero nyithindo, ohero joma dongo, ohero jo mine, to kendo ohero Kenya. Ka ibedo machiegni gi jakom, an ok naluonge kata ni baba, kata an aluonge ni jakom. Nikech mano e kaka ne wang'ere kode chakre chon. Kibedo kiwuotho kode machiegni, gima onyalo nyisi mokwongo ni kik wasaliti piny Kenya. Ne en ng'ama wacho ni Kenya duong' moloyo piny moro amora. Omiyo kane otiyo, to notiyo kong'eyo ni gima duong' mogik ni jo Kenya nyaka riwre kanyakla mondo okel gima iluongo ni demokrasia. Joma ok ong'eyo Raila maber, Raila nochako gore ne wach demokrasia early 80s. Emomiyo kane ochako manyo wach demokrasia, demokrasia nowacho ni biro ka nitie party molo achiel. To Kenya ka noyudo ni diere no KANU kane tiyo to ne wan gi party achiel kende. Koro nodwaro ni Kenya nyaka bed gi parties mang'eny ma koro president be nyalo dhi ma ji jopiny yier. Higni machon president ne ok yier gi jopiny. Ne obiro abira ni lando ni president tiyo, wabunge gi ema ne yiero. Koro nokelo, no ogore ne piny mondo Kenya bende obed e gima iluongo ni multi party state. To ma magi emomiyo higa 82 bang'e no no otweye e jela maonge chik. Nobedo detained without trial. Mobedo kono higni mang'eny ma ka nowuok early 1990 ka wuon gi bende oramo Jaramogi Oginga Odinga ni koro gik kama koro Kenya ni nyaka kele multi party system. Ma ma ka gik 1992 to Moi noyie mowacho ni koro okel multi party system e country ka. Ma nokel nikech Jaramogi to nikech Raila Odinga ma wuode. To ka Raila nowuok koro e jela mobiro, gima nokwongo wacho ni en odwa chung' modhi e od bura nikech od bura eminyalo losgo chik. Chike gi te wuok e od bura ma e Kenya ka. Mane oyiere nochako party ne, noyiere. Ing'e ni ji moko ma ok ong'e Raila ne paro ni wuon gi ema nomiye party. An diere no kane an kijana matin, naringo gi wuon gi. Wan gi the late George Oduor gini, ne waringo gi wuon gi ma Jaramogi. Ka Jaramogi ne tho, to party nowe e lwet kijana wa Malwa gi James Agri Orengo gini. To Raila nikech kite ne en ng'at mane ong'eyo pango weche ka piny piny. Until 1990 to ji ne ok ong'e kata ni Raila ni nochalo nade nikech ne ok owuog e public. Ji ne winjo mana ni Raila Amolo. Koro ochako wuok e public sama koro wuon gi weyo telo ma koro 93 ma iwene telo Wamalwa to gorengo to gi joma moko. Koro nikech demokrasia mobelieve cha en bende owuok ni party ni nyaka en bende ogore ni. Mane wadhi e yiero mang'eny ka koro ne Wamalwa o retain Ford Kenya nokoni aa kare en ochako party mare. Emomiyo Raila kane oyier oa e party no mano ochako party mare mo o resign modhi ochung' go Lang'ata constituency. Ji matin ahinya e Kenya ka koseyieri gi kaka mbunge manyalo resign nikech oneno ni democracy ok dhi maber. To Raila en achiel kuom wabunge mane okwongo resign mokawo party ne modhi mochungo Kibra. Diere ni te an koro nwaseng'ere gi Raila, nwati nawuotho kodgi kaka joka Jaramogi kapuonjo kendo an nagone kuche ka Kamano. Lang'ata. Kendo kanya madani mondo mi ne imulnwa niromo kod Odinga, Raila Amolo Odinga kanye e yo machal nade? Ng'e romo kode mokwongo kane koro nitie kar kacha nikech in kaka japuonj mae koka in e tielo mari mokwongo mar bedo jaod bura ma Kibra ibedo e profession mari mar puonj ma koro japuonj rado gi jasiasa tiwuok kode nade michak idonjo ikete machiegni karembo oketi machiegni ma koro ichopo kama iyude otiko ma bende imanyo kacha e kar chung' bura mano ma Kibra ma sani koro ijaod bura ma kanyo safar ni Stocha gi Jok Odinga gi Raila bor ma ok wanyal pimo te marum ka. Wantie kaka uneno ka Dennis Onyango, Dennis Onyango onge kawuono. Koro wan mana kodi ka nyaka saa abich. Koro kaka nwachako tiyo machiegni, akoni ni an nachako ringo gi wuon gi kapod atin an kijana. Mwabedo youth mar wuon gi. Wan kane wadhi Kamkunji rally mokwongo 1992 ka wan e yudhe manotero Jaramogi e paw Kamkunji. Mwabedo e ng'eye kanyo mana kaka ineno yudhe sani bedo e ng'ewa ka. Wan ema ne wan e ng'e Jaramogi. Akoni wan gi late Jara George, George Oduor diere nodak Kaloleni. To an a Apael ka. Koro kane wasetudore gi Jaramogi, ne wan e Youth Congress, Ford Kenya Youth Congress. Ka koro nitie ot moro iluongo ni Ajip town ka, fourth floor gi sixth floor. Diere no Jaramogi pod odak mana Lumumba kocha estate. Nitie kamoro Lumumba estate. Ema Jaramogi odake gi NY mar gache makwar. Koro kane wasetenore gi Jaramogi kama, jakom bende nobiro koro Ajip House kanyo ema ne ji rome. Orengo, Paul Muite, Gitobui Manyara, Raila, grubno. Koro kanyo mane wachako ng'ere gi Raila matut. Kane itimo election ma 1992, an ne an agent, one of the chief agents mag Jaramogi. Ma an manotera Rift Valley, madhi abedo in charge of elections ma Rift Valley diere no 92 as an agent mar Jaramogi, chief agent mar Jaramogi, the whole of Rift Valley. Koro na coordinate Aldai, Mosop, Tinderet. Koro chakre diere no nikech wan an be philosophy mara ne an jok mane dwa ni democracy obed e Kenya ka. Koro diere no Raila ne en deputy director mar election mar wuon gi te mar Ford Kenya. Koro kaka ne en deputy director of election to diere no ne onge chike ahinya ni kipuonjo to be kik igo siasa. Koro ne inyalo go siasa to bende ipuonjo. Koro wan kaka ne joma tindo ma koka nochako puonj diere no, nwago siasa. Koro kane giyudo ni jok moko bende ma wigi ler matin o join movement mar kelo demokrasia Kenya, no okawa mondo wa train agents ma Kenya mangima. Masani miwinjo ji wacho ni jakom ne onge agents. Agents gi ne wachako train 1992. Anti-rigging mechanism mane ikelo ni wan ema ne wakwongo tiyo kode e 1992 election. Chakre diere no kane koro ikwano kuch jaduong' ka wan an Tinderet kocha, wan e hall. To waneno ka jogo dwa nganywa to warich wagocho ne Raila mondo ogone returning officer simu. Ma yiero no nochungi 92 ma kwe nokawo seche 3 kapod ochungi. To kane jogo oyudo ni kare jomoko ni e Rift Valley, ne ni diere no Moi ne en very powerful. Omiyo kanye mano olawa nogolwa kaka ne warito kura ma nawuok magi e dirisa mwaringo. Koro chakre kanyo Ema ne wachako bet tudore gi Raila motegno to watudore atuda kode nyaka kawuono. Omiyo an kucha nagone Raila. Agone mondo obed MP to en be oduogo gona ma abedo MP. To Raila ni gima lich miwuoro ni ji mang'eny ne paro ni Raila ok okony ji ahinya. To aparo ni Kenya ka onge ng'ama osekonyo ji malo Raila Odinga. En kokonyi to ok olandi. Jomoko to kata omiyi mana 5,000 kama to go picha ni omiyi. Raila ne nigi foundation mopuonjogo nyithindo taragana. Jaode ma ma min piny be nigi foundation mapuonjogo nyithindo taragana. Nyithinde obed Winnie, obed Junior, obed Rosie, jogo te konyo nyithindo. Omiyo jakom oweyo gap maduong' nikech ne en ng'ama umbe lach, leaders me Africa gi te ne gone simu kendo kibedo kode piny ok inyal bedo kode piny dakika 10 kapok leader moro ma a oko ogone simu. An kane abedo kode ka sama abedo kode piny kogocho ne leaders go samoro simba moko okone ni goche simu mondo owuo gi leaders go. Omiyo ne en ng'ama jo Kenya ne ok ong'eyo teko mar jakom to piny mangima nong'eyo teko mar jakom. Lakini we aduogni ka koro en bubunge ma Lang'ata gi Kibra. Oyudo ka an adhi bedo principal Lang'ata, en manoywaya ni mondo adhi abed principal Lang'ata. Mondo akonye tich nikech ne en mbunge ma Lang'ata. Adhi kuno 205 December kaka principal. Ma abedo jakom mar skunde mag Lang'ata te kaka principal. En ng'ama nohero dongruok. Kobiro penja ni to watim nang'o? Akone ni to ok wamed skunde mondo obed mang'eny. Emochako go koro Olympic Secondary, ochako Karensi Girls Secondary, ne en gi Raila Education Center diere no pok obedo public school. Mwabedo kode piny, mwakone ni to skundi mar Raila ni ok iloke obed public. Ne pod en kaka upbet school. Ne ok en private be ok en public. Madiere no PA mare ne iluongo ni Keta. Masani pod ni Keta achiel. Mwabedo gi Keta piny, mwadhi ka Ministry of Education, mwa change documents, mwa kone ministry moketo Raila obedo koro a public school, Raila Education Center. Mago tim kapod an Lang'ata High School. Koro mwage ogero Lang'ata, en mogero Lang'ata High School maber kaka inene cha, omedo gere, ogero Karensi, ogero Olympic go. Nikech ne en ng'ama ohero somo. To diere mane an Lang'ata, karibu nyithindo te mane somo Lang'ata nomiyo bursary. Odhi momi nyithindo karibu te masomo. Kendo noketo fee mapiny. Lang'ata nochulo 5,500 for the whole year. To nyithindo somo. To nosiko penja mane en japuonj, ang'o manyalo timo mondo nyithindo gi osom maber? Mano odhi otudore gi USAID ma nyithindo te diere no kane ni Lang'ata te kata kane ni yudo C to USAID kawi madhi ma puonji nono. Omiyo noketo nyithi Kibira maber mano osomo. Bang'e kendo kawuok kanyo to achako adhi Upper Hill. Bende mana kapod ni koro ni e Kibra constituency ma bende 207 kochung' koro oyudo kaseduogo Upper Hill. Pod watenore kode, pod an mana agent mare kochung' kanyo kendo kuche pod nagone. Gima nyaka ji ng'e ni Raila, jo Kibra, jo Kenya ywago Raila. To apart from family mar close mag Raila, kaka koro min piny to gi nyithinde, jok mathoni ohinyo mogik gin jo Kibra. Jok maywago Raila mogik gin jo Kibra. Nikech Kibra ka, mine makiye en manyocha orito. Chuo ma bende onge mondegi en emorito. Nyithindo makiye orito. Onge odiochieng' mane nyalo kalo ma Raila ok owuoyo gi jok modak Kibra. Kendo en nonyalo go simu ne ng'at ma ok ipar nogone simu. Onyalo kawo simu, ogone ne mama moro ma uso alot to ni Kibra. Nikech jogi mogo ne campaign ne diere mane otiyo Kibra. Onyalo go sime to gone jaduong' moro moti ma ji ok ong'eyo ni kare ng'ani wuoyo ga gi Raila. Emomiyo niwacho ni Raila ni to information ma en go gi oyudo kanye? Oyudo nikech owuoyo gi japiny. Ng'at man piny mogik cha. Ng'at ma ji wuo ni jakong'o. To ing'eny jokong'o nigi information malich. Kata kidwaro ni ibed mangima kidonjo kamoro ka jakong'o koni ni bwana kae osewachi marach. Omiyo jakom ne wuoyo gi jo Kibra mang'eny, nokonyogi, to kendo jakom nong'eyo ni Kenya ka kidwa konyo Kenya sama wach rach to wuok to chomo Kibra kamoro miluongo ni Kamkunji. Ka koro weche kethore e Kenya ka koneno ni piny dhi marach samoro isandowa sirkal sando ji e Kenya ka to dhi dala, dala ne en Kamkunji. Kamkunji no sani winjo ka ji wacho ni nitie kuonde moko kaka Jakaranda iluongo ni Kamkunji kuma ji wuoye. Ka kidhi Kondele nitie Kamkunji. Raila ema nochako gima iluongo ni Kamkunji. Kibra Sunday ka Sunday, every Sunday ji romo kama iluongo ni Kamkunji. En kar go siasa, kar pimo wach, kar ng'eyo kaka Kenya dhi chakre saa 4:30 okinyi nyaka saa 12 odhiambo chieng' Sunday. Chon kane ochake to ji ne a nyaka Dandora, ji a kamoro amora biro winjo twak mar Kamkunji. Koro sani nikech piny oseyawore, constituency ka constituency sani nigi kama giwuoye ma gipime wach. Omiyo Kamkunji no Kibra en kama nitie joma iyiero ni itayo tayo bura ma Kamkunji. Kendo yiero katimore Kamkunji en yiero maduong' ma Siwaya. To jok ma Kamkunji gi, Raila ne ji wacho nohero demonstration. Demonstration en last resort. Kusewuoyo gi sirkal ma wachgi otamore, koro u picket, u demonstrate. Kane odwa timo demonstration to oluongo jogo ma Kamkunji to konegi ni sani koro ogik e akerekeke nyaka koro ubi together mondo wane kaka wakonyo Kenya ka. Kosego simu ne Kamkunji no, mano ing'e ni wacho chakore achaka. Jogo gin jogo maluwo Raila, ong'e Raila, to kendo jogo ema kogone Raila simu, inya yudo ka Raila jakom nie bura, to gigone simu ni jakom wadwa neni. To koni, pod an e bura. To gikoni wan gi wach ma nyaka ibi. To mago raia ema gone simu. To kata katieko bura tabiro. Kotieko atieka bura ni to nyaka omany jogo. Moluong gi, ma gibedi, ma jogo pimne wach kaka dhi. Tiende ni Raila en a leader machiko ite. Kidhi ire ni idwa chung' to penji, dhi penj jopiny. Jopiny wacho ang'o? Be iti isechiko ir jopiny? Ne ok odwar a leader ma ok winjre gi jopiny. Be ne ok odwar a leader ma ok winj gima jopiny wacho. Omiyo an ka koro nogik ni adwa chung' e leadership mar Kibra. Nidhire ipenje. Nopenji kiwinjo ground. Nyaka openji to piny chalo nade? Nikech en achiel kuom jotelo, awach ni giduto mane obedo subjected to gima iwacho ni en nomination, kata mondo mi idhi ipiem gi jok moko bende laro otiko mar ODM. Nochalo nikech jomoko nyalo paro ni in iseng'eyo Raila e kinde kata kaka isemiyowa sigana ni, in koro noyot kuomi ahinya, ing'e Jok Odinga, ing'e Jok Odinga yudo ticket nyalo bedo mayot ni ponono. An mokwongo kane adhi chung', nikech nasetiyo gi Raila ahinya e weche Kibra, gige education ma Kibra an mana timone, kata mar country an mano penja ni to ang'o mowinjo tim education. Nikech an be onge chieng' moluonga kata ni mheshimiwa. Nyaka an oluonga mana ni japuonj, kata mana min piny kidhi kikone ni mheshimiwa to obiro ni mheshimiwa mane. Mano japuonj, ka japuonj to we obi, to ka mheshimiwa takia. An iluonga mana ni mwalimu. An kana chung' onge gimoro ni nachung' nomiya ticket nikech Raila. An nadhi e nomination. Mokwongo ing'e ni nachung' 2019 kane the late Ken Okoth otho. Nachung' e nomination. Ma bende nobagni. Ne ok odhi maber ahinya to an ema nayombo to ing'e ni Kenya ka samoro ji nigi lit kowadu otho timiyi otiko. Koro ma bende nomi owadgi Ken miluongo ni Imran. To jakom nogochona sa 7 otieno ni Jakonyango, ondiek ok ochamo piny, we aweya. Nikech jomoko nodhi ire, ok adwa luongo nying-gi ka, nodhi ire mokone ni tradition manitie ni lowo ma ng'at owadgi ng'ato othoe, we mondo owadgi cha otieki. Koro mano e kaka no omiyo awe gino. Nokone ni ondiek ok ochamo piny. Ondiek ok ochamo piny tiende ni ori aoya, nitie samoro bende mabiro maber minyalo kawo. Mano oluongowa 2019 ma jok manochung' te nodwokonegi pesa nomination nikech nowacho ne jogo ni nomination no was bundled. There was no proper nomination. Owacho gi dhoge ka ji te nitie. Omiyo jogo ok wanyal kawo pesa gi kaka jo party. Duoknegi uru pesa gi te. Ma jogo te manochung' nodwoknegi pesa. To nowuoyo koda mokone ni we aweya Jakonyango ibi item mbele ka. Koro 2019 no naweyo. Koro kaduogo 2022 to duogo gi auka marach, auka yamo. Ok nikech nang'e Raila, to nwadhi e nomination mane ogonwa ombulu mokwongo. Ing'e ni ji wacho ni o ni Raila noting'o mana bad japuonj, noong'e japuonj omiyo japuonj okalo. Noting' badi. To Kenya ka nitie ng'ama Raila pok oting'o bade. Oting'o bad Uhuru, oting'o bad Kibaki, nyisa ODM ka ng'ama Raila Agwambo Nyalego pok oting'o bade. An ema ji ola ola ni japuonj no Raila ema noting'o bade. To koro ka Raila ting' badi, Raila ok ting' bad jok maonge jopiny. Raila ng'iyo jok mabeyo ema oting'o badgi. Omiyo an kane oting'o bada, kane aseyombe nomination, ing'e sama ayombe nomination, koro abedo a candidate mar ODM. Kisebedo candidate mar ODM, ang'o ma mono Raila ting'o badi? To en e wuon party. To en e wuon party. An koro nawe kamoro amora ma wantie, to koro Jakonyango in kanyo, oting'o bada. Kamoro amora oting'o bada. Kata in jasiasa, donge mano e gima ber mogik. Ka Gwambo oting'o badi. Koro an oting'o bada di mang'eny makia ni oting'o didi. To ji ng'eny wacho ni Raila ok kony ji e wach mar election. Ni kata gomenda ni oko. An kawuono adwa wacho ni kane achung', ng'ama nokonya mogik, mano facilitator e chung'na en jakom Raila Amolo Odinga. Ok anyal wacho pesa mane omiya ka, to en mano okonya kendo kata gi pesa mane achungo. Kane asedonjo, kane aseloyo gi wach ODM party. To ok an kenda. Ok obi wuok oko mowach ne ng'ato ni ng'ani an mamiyo pesa ma kama ochungo. Ineno jo ODM MPs mang'eny mineno gi. Raila jakom ema ne konyo. To nokonyo ji nyaka Mombasa, nyaka North Eastern, kamoro amora. To onge chieng' mibiro winjo kochung' mowacho ni ng'ani an makonyo. To mano e kite. To be ema nokona ni kamano e kaka itiyo piny Jakonyango. Omiyo kikonyo ng'ato ok inyal wuok ni an ema akonyo ng'ano. To tinde josiasa moko biro ma kata nyathi ng'ato mosepuonjo achiel onge. Kata jirani ne ok dhi skul pok okonyo. Kikone ni kwane kata nyithindo moko 10 misepuonjo, misekonyo, mondo koro kichung' ibi ikony jopiny. Sani ka ji oseyudo pesa matin, to koro ni gidonjo e siasa. Siasa ni ok en pesa. Raila Odinga Amolo Wuo Nyalego kane odonjo e siasa, ne ok odonjo nikech en gi pesa. Sirkal diere cha nosedil kodgi kaka sa dhi. En nodonjo nikech nodwa kelo demokrasia. To sani siasa mobiro ni kisebedo gi pesa ni moro matin, to ni koro nyaka ibed ja siasa. Hapana. Siasa dwaro chuny mar konyo. Ichako gi charity begins at home. Iparo ni to dalau ka, be nitie jomisekonyo mipuonjo? Kata in ming'iya ka koro wan kodi sani. Ka koro idwa donjo e siasa, wabiro kwano ni to isepuonjo nyithindo adi? To ji adi misekonyo kata moyudo tich? To ji adi midwa konyo? Omiyo wan sama na akoro adonje mar resign, adonje e siasa, adonjo ni koro mondo aduog ati ne jopiny, nikech skul bende ne asetiye moromo. Ok adwa wacho ni ji adi mane wakonyo. Mago history munyalo ng'iyo. To koro josiasa masani ka ng'ato donjo to ok otim gima jopiny dwaro. Agwambo ne siko penja. Nomera chieng' moro oluonga dalani. Adwa ni ikelna strategic plan mari mar Kibra. Mawuok akaw strategic plan mara mwadhi wabedogo kode mong'iyo one by one gik madwaro natim ne jo Kibra. Mokone ni maber, maber, malos kama, maber, malos kama. To okona ni kidhi migik kuma igoye mwamba, tibiro agoni simu. Raila be ne ok dwa ng'ama sa ka sa osiko ne mana ni konya, konya. Odwa ni ka in wuoyi adieri titimo gigeni. Kotami timo tidhigo odhi iri. An gigena natimo atima to kogik kama koro ok anyal timo takone jakom in kanye. Okone ni an kama kama. Taringo adhi ire. To ni en wach mane? Akone jakom donge ing'e ni kabiro to koro adwa ni igona simu. Igik mwisho. Okone igik mwisho. Akone jakom agik mwisho. To okawo simbe. Simb jakom chalo poro mariembo lee e bungu. Kogo simu achiel kama mari tikonyori. Jakom ne ok inyal dhi ire nogoni simu tiduogo kapod ithagori. Ogoni simu achiel kama to koni openji ni to idwa nagoni moro kendo ere magoni tinyis jakom ok igona ma kendo to okawo simu togoyo. Onya go simu US, onya go simu England, onya go Germany, onya go Kenya ka ogocho ne onge ng'ama jakom ok ne nyal gone simu. Kidwa ni ogoch ne president to okawo simu to ogone president sano. To wachni no otieko. To be jakom ng'ama kisedhi iwuoyogo ok idhi ilandi. Ji moko siko mana ni ne wan gi jakom, nawuoyo gi jakom, natimo gi jakom. To jok mang'eny gi gima josiasa ka un. Iwacho ni kiluongo nying jakom to nitie points mane omedi. Omedi gi points e jogi michung' negi. Eyo samoro josiasa ka un wuok oko. Ing'e ni josiasa an koro mara opogore, an ing'e ni koro an e bedroom baba. Onge tiende kone jopiny na wuoyo gi jakom nikech en emomiyo an kanyo. Sa asaya ma ahero nago simbe tagoyo obed sa 4 otieno, obed sa 5, obed sa 1 okinyi. Lakini nitie jok ma kowuoyo gi jakom to koro osiko mana ni ne wan gi jakom. Sa asaya moneno jakom to osedhi ogogo picha. Dong samoro ok ing'iyogo. Bende in kode. In kode e bedroom. Bende in immediately e bedroom. Kibra kacha in koro in ng'ama en ng'ama ing'iyo neno. Jogi samoro gini buogo. Mano koro e gima ne timore ng'ato koyudo jakom to nyaka ogo picha. Jomoko be picha mogogo odhi ochiemogo kamoro. Koni mae ng'ata. Ja koro imiya gimoro adhi awuoni kode. To samoro ogo mana gi jakom picha. Tiende ni jakom life ne ne duong' molo life ma, it is larger than the normal life. Ne en ng'ama stature mare ne duong' ahinya. Oratory skills kaka nowuoyo. Kochako wuoyo to en gi gima okwongo wacho. Kochako ni aya, mano ji ong'e ni jakom koro wuoyo. Oratory skills mage nopogore. Unique. Kenya te, kata in kokoni chak pimo kaka jakom wuoyo, ibiro chako pimo. Kata mana miende. Sani ka kodi ni chak ane miel kaka jakom, donge nyaka ichak ka lweti dhi di? Mano koro jakom miel. Ji te ong'eyo, to ni en ng'ama unique. Ne chalo ng'ama choreographed gi Nyasaye. He was a masterpiece. En ng'ama Nyasaye okelo mondo ji ong'e kendo ji one kendo ji okaw timne maber. Ka chieng' mane wan koro adwa pimo kaka jo Kibera noywago jakom, ka jakom nowach ni onindo, an ayudo wachne ka sa 1 okinyi. To akoni nikech ndalo 2 ka chieng' mane a day before that ne wawuoyo kode mang'eny, wago kode mbaka ka en loka kendo duonde ne ler kabisa. Kane odhi to duonde ne kos matin. To ka wuoyo kode kocha, mokwongo amanye, bas ogochona. Koro mwawuoyo kode opimona. Koro amiye nyiero akone ni eh jakom to duondi ler manade imuonyo njiri to nyiero kone ni ah takoni to eh to be iseneno gik ma indiko Kenya kagi okone aseneno takoni eh jogo keto nyaka security moko rito kama intie Nairobi Hospital to nyiero koni jogo joko ok adwa wacho gima nowacho ing'eny en valga onyalo wacho wach moro matek ahinya nitie weche ma en mano onyalo wacho mm -hmm. an ka wacho to ji biro ne wacho ni e to nyathini ochaji manade mm -hmm. to en to noyiene wacho en onya wacho kendo onya nyisi gimoro ma ji ok nyal ng'eyo koro owachona wechenego mm -hmm. To nyiero kani, eh, jawacho ni an, an soil, an e buolo. Akoni jakoma e gima timore ka. Onyiero goso koni koro adwa ni kaduogo to abiro dala. Dala en eh, Kibra. Eh, abiro wuoyo gi jopiny to kik inyis ng'ato. Koro nwapango kode gik mang'eny, nitie kata projects mane owinjo yawna mang'eny mane ochung' achung'a mwasetieko. Projects ang'wen madongo mane owacho ni koro koduogo to the earliest opportunity ma wan go to biro dala to yawo. Maka koro nogik notho bang' ndalo ariyo kwawuoyo kode to ne en wach maduong' ahinya. Koro atemo penjo ni to be gin adieri. Agocho ne jok maparo ni nyalo ng'eyo ni gin adieri. Agocho ne osiepne miluongo ni Kawina to kona ni jaduong' en kamano. An kaka nabet no, abet seche ariyo ka ok anyal chungo. Koka bang'e ang'iyo ni eh, we aring ane dala jakom wane kaka dhi. Joga ma jo Kibera ka nowinjo, Kibera ng'e ne chalo dala, jomoko ne nigi tiendgi nono, kaka giwuok gi tiendgi nono no, ji owuotho nyaka Karen. Jomoko bende oringo nyaka Karen. Jomoko be oidho apikni nyaka Karen. Omiyo dala jakom nopong' gi jowa ma jo Kibera mobiro gi apiko, moko obiro gi geche, moko oaya matatu, moko hijack. Ing'e jo Kibera kosewinjo moko gi hijack matatu, ji obiro ywak ma piny ne lich. Omiyo wan kaka jo Kibera dwaywago jakom chieng' mane othono jowa nodhi dalane wabedo kanyo nyaka odhiambo ka gik odhiambo an gi Simbarati Pasaris nwagolo jogo mane obiro mwachak wakelo geche oduokogi. Wan jo Kibera nwatero ywak jakom Kamkunji. Kane waa Karen to jogo te mane ni Karen nwagolo geche mwadok Kamkunji Kibra kuma nwasepango hema gi stage gang'o gi leaders te mane wan go mwatero ywak jakom Kamkunji. Mane wariwore gi leaders te mane waho jogo nikech mirima ne ng'eny. Ji ne ywak kendo mirimb ji ne ng'eny. Omiyo nwatero ywak jakom Kamkunji. To nikech nowach ni jakom ibi ik machuok, kane okele e airport, jowa ma jo Kibra moko nowuotho gi tiendgi nyaka Jomo Kenyatta Airport. Moko nodhi gi apiko, moko nodhi gi mtokni. Jok mane nodhi modonjo nyaka e ndege ka, mogo picha ndege mane okelo jakom maka jok manoa Kibra. Nikech mae ng'at mane ging'eyo ni babagi. To mae ng'at mane ging'eyo nomiyo gidak Kibra. To mae ng'at mosepidhogi e siasa. To mae ng'at mane giluwo e siasa. Ja Kibra onge gimoro amora ma nowinjo ma Raila ok owacho. Ka Raila nowachonwa ni dhiuru town, kune mane wadhiye. Koko ni wachom Kawangware, kune mane wadhiye. Omiyo kane Jakom otho, gini ne litnwa zaidi kaka jo Kibra. Ata ni mak parono gi kanyo kaachiel koda kaka ne oganda ma irito bende noywago Raila Amolo Odinga. Wakawo ywe masani sa oseromo sa ang'wen to ka waduogo in ng'ama nitiere e siasa, weche mag somo kata academics bende isemako. Raila Odinga ne paro e yo machal nade? Waneno ko jotelo mosechopo e lemo mare kata kama ne nitiere kod mbi, ineno kata nitiere Mandela Washington Fellowship, nitie jok mokelo ga fellowship machalo kamago, leadership fellowships mopogore opogore mag jotelo mamoko, Kwame Nkrumah gini kama gintiere e pinygi. Mano kiloso kuom jotelo mago ma osetelo ne Africa e kiwango mopogore opogore. Puonj mar demokrasia kata mag rito piny koluwore kod chenro mamoko mopogore opogore. Ang' wadog mondo arangi kaka inyalo rit ling'any Raila Amolo Odinga, legacy mare ni derite e yo machal nade kopogore gi ywak ma itere counties ka county ma koro sani en Homa Bay, nitie machielo matimore Migori, nitie manotimore Kilifi, to ang'e ni mano e chenro ma ODM nopango, ok apar ka nitie machielo kendo ka nitiere to ibo kono nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma entiere. Oduok kod mano mondo warang mathoth podi ka otenore kod kaka ibro par Raila Amolo Odinga. Wakaw yo masani kaeto bang'e duogo kik dhi mabor. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, Kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ngea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Petronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Kineno ka diel nindo, ok ochiem, kata de yiero chung' achung'a en onindo aninda, mano diel matuo, mano diel madwa sandan. Popote ulipo. Nyakwara Ramogi Jwang' machiegni pod wantiere kar ka chenro en mar ywago Raila Amolo Odinga pod wantie kaka wan gi jaod bura mano ma Kibra Mwalimu Peter Orero kapod warange kachiel kachiel ni to kata in bende jahera mar Ramogi TV iparo Raila Amolo Odinga e yo machal nade otego donjo kar kae ka gimano mana donjo to ang'e ni moko nitiere ma wanyalo mana golo e pach jopiny mana mapiyo sama gimedo mana donjo ka gin ote moko ma ok ochomo yo to waduokogi mana e laini mano kama wantiere kar kae aya wacho ni ero ma okuro jakochia mawacho ni jothurwa weuru wach agwambono wachno maya kwe wacho ni wach Raila omiyo ayudo tuo manyocha onge kuoma mos ahinya jakochia Ono Ian Onoz nikodwa e chenro alotowa kachiel kachiel ka Nairobi Kariobangi Caleb Oyugi Calvin Sodhiambo erokamano ahinya Kalo Opati Jalwanda wacho Ramogi TV ler kantiere Kisumu Usare Duncan Conte wacho ni en e chenro kar kae Nyauche Collins arito twak kendo ntiere kar ka Okew Sango erokamano ahinya Dadi Wuod Ogila wacho ni lit ndi an pok aywak kata moromo wantiere kar kae Derricks Omwana Suba Jasuba ambe amane twak kae kan Nyandiwa Gwasi Joseph Achieng' mosna jowago duto mantiere kar ka luo chenro kantiere Kibra an adwa loso to pod aywak Elijah Marshall wacho ni siasa ma 2027 dhi chalo nade mano Facebook mano mantiere kar kacha machielo Caleb Figo wacho ni ywago Raila neno onego tim aya ywago Raila onego tim Bondo ok Homa Bay aya mage ote mawacho ni moko abo we diere kanyo Ale Beach Ale Beach omanynwa kamera okonwa gima timore Homa Bay gi sani mondo mi okonwa osekonwa kanyo ni wane ane gima timore Homa Bay kata mamoko matimore kar kanyo kata pichni moko bende nitiere mosechako donjonwa kaka nyasi chalo jopiny kosechako donjo e kaunti ma Homa Bay warita ne winjo kanyo ni to dhi chalo nade odiochieng' ma kawuono wach Raila ok ne rum e pachwa kaka joluo Frederick Oloo erokamano Jakogelo Odhis Oluoch mosna mwalimu Peter Orero amor kode kaka mjumbe mano mano yombo e bedroom mano mar baba en wach matek ahinya ni sani jakom onge otek kodwa Eriko Ronaldo yawre Cleophas kanyo mosna mheshimiwa an pod tho ma Raila otama pimo but Nyasaye oket chunye kama okwe koro wan kaka joluo nyaka wariwre e duond bura mano mar ODM mondo mi water Kenya mbele en odhi nyime kanyo moso min ode mano Maki nyathi Kisumo kod brother Cliff kantiere Westlands kanyo an Nairobi Dagoretti Corner erokamano ahinya Eriko Ronald ote mamoko mapod donjo kar kae Gordon Rubens the second wacho ni nyithindo timo penjo mabe high school to thum muoch e stadium ma piny lich alicha. Ale Beach okorwa thumno chal nade? Mano uru Ale Beach kure to gochna. Koka winju ang' ukona kanyo ni uyude koso pok uyude. Nitiere baba Shandia wacho ni wan kaka wantiere kar kae wacho ni oru piny e yo makare wach Raila Mtaro pod olitna ka wantiere kar ka. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Oluoch style mar ywago Raila Odinga pod chando the whole Africa yudo. An aneno ni ywak maber ma leaders nyalo timo en gero public facility moro maduong' kaka hospital tichako ni Raila Odinga Referral Hospital then iketo statue mare at the heart of the cities Nairobi, Homa Bay, Siaya, Migori, Kisumu kod Mombasa. Raila yan legacy mare thrive in all generations nikech ne en accommodative. Raila ne en leader ma ok mak nyiego kod pach oganda. Owacho ni kendo ne uplift other upcoming leaders. Ne opogre kod jonyiego ma osiko sabotage jowetegi. Raila ne chiko ite ne our contributions. Owacho ni mano ka entiere radio, TV, kata gi other platforms. Anyalo paro awacho ni 2007 elections kane waketo American ambassador to Kenya e orindi maliet e Ramogi. Raila ne ogo simu kendo ne wabuok ka onyalo remember each contribution motegno about Africa democracy mane owinjo. Ma Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Nyamaguje, Kanyada East. Erokamano ahinya kuom ote mari. Mwalimu, pod wantiere kar kae, chenro pod dhi mbele, ang'e ni gidhi medo oro ote magi ma medo donjo ka. To nakawo yueyo, ne wapenjo wach moro. Willis Odembe bende wacho kar ka noyawre, wantiere twak kae, pod antiere e ot pok adonjo e tich, mosna japuonj mwalimu Peter Orero, ka en e studio kar kanyo okinyi ma kawuono anenou ka achomo koro Woodley Motors okinyi ma kawuono. Mago jogi wacho ni jok manie bedroom kanyo mar baba luwo chenro achiel kachiel. Ne waloso kaka inyalo par legacy mar Raila Odinga. Ji loso e gero osuptal, ji goro, ji loso e wilo nying airport ma Kisumu mondo mi oluong Raila Amolo International Airport kama gintiere kar kacha mondo mi nitie kata paro mamoko manogol kata e mbui no kanyo wakili Willis Otieno nondiko kanyo ni airport serve ji mopogore opogore. Alam modonjo boneno Raila Odinga ka odonjo kacha mano airport mano ma Kisumu ka opogore gi keto nyinge kata stadium. Stadium tayari en ma Homa Bay ka mamoko pod nitiere paro bende orwaki. To paro Raila Odinga datimo e yo machal nade? Kaka in ng'ama nie sector mar somo to bende in e komiti mar somo e od bura, ibedo japuonj, japuonj maduong'. Sector mar somo ni en gima intiere. Ka ji ng'anyo, iseng'anyo e weche mag jopuonj ka ok chul osara, riwruoge mopogore opogore. Paro Odinga e sector mar somo. Ikono kanyo weche mag skunde mamoko mantiere. Fellowships gi minyalo chaki. Mokwongo kata kapok adhi e paro jakom e wach mar somo, wich ng'eny bende jawil. Ing'e ni kanyocha jakom obiro manokele Nyayo to gi Kasarani, nitie joma nowito ngimagi, moko nothung' athung'a ji nodiyo motho nikech ji mang'eny. To kuom jogo ang'wen ne gin jo Kibra ma achiel ne waiko wik mokalo, moro be watero Friday. Omiyo wan kaka jo Kibra ne wan gi lit ahinya nikech thone bende ochako kelo tho mor ei Kibra. Mano en wach malich ahinya. To ji wacho gik mowinjo tim. Mokwongo kane sirkal, mokwongo aduoko ne sirkal erokamano kaka MP ma Kibra nikech ne gikonyo mane giiko jakom gi ik ma pok naneno nyaka ne nyuola otimore. Koro omiyo waduoko ne president erokamano gi gik mane otimo. PS mare Omolo ne ni kamoro amora, kamoro amora mane wantie, entie, ka wan ka jakom wan kode, wan Kasarani wan kode, wan Nyayo, wan dala. Tiende ni ne giywak to pod gitiyo kaka sirkal mondo gine ni ik jakom nodhi kare. Tadwa kwa sirkal ng'eny jakom kane dhi e demonstration, an kaka Kibra constituency, nitie nyithindo mane omaki nikech ne ji odhi e demonstration ma pod ni e jela nyaka sani. Agombo ni kaka jakom koro owewa ni jogo mane omak te nikech demonstration kata gimoro, agombo ni sirkal oyie owegi nikech ne gi fight mana ne democracy mane jakom nitie. Ka ginyalo weyonwa jok mane omaki te to de wawinjo maber. Jok moko be nitie mane ohinyore diere demonstrations go. Nitie jok bende mane otho diere demonstrations go. E wakwayo ni sani ema koro sirkal nikech jakom koro osetho, jogo owinjo obed compensated kaka nwawacho. Nitie jo Kibra, nitie jo Kisumo, nitie jo Nairobi, kamoro amora mane ohere jakom, nitie jogo mane owito ngimagi diere demonstration. Koro sani ema wagombo ni sirkal owinjo winjwa mondo mi jogo omigie gimoro matin. Jomoko be notur tiendgi, tiendgi notur pod gintie, jomoko bedegi. Omiyo jogi te owinjo walos nying gi mondo gibed compensated. Koro kadok kuom wach mar somo, jakom nohero wach mar somo ahinya. An kane adonjo MP, gima nakwongo timo, nitie skunde kanyo mane wawinjore kode, ong'iewne bas, jo CDF ong'iewo bas, kendo ogero classes gi administration block mane owinjo bed ni oyawo sani maduong' ahinya e skunde kanyo. Nosiko penja ni to ang'o midwa timo ne jok masomo e Kibra. Kane asemiye strategic plan, okoni chak gi wach somo ni e wach maber mogik. Emomiyo Kibra, Skunde te ma Kibra sani onge mapok jo CDF otimoe gimoro ma jopiny nyalo neno ni gi create conducive environment. E skunde te ma Kibra sani kibiro tibiro yudo ni nitie change nikech jakom nokone ni nyaka wachak gi wach skunde. King'iyo kendo nowacho wach security to gi wach infrastructure. En ing'enye en engineer kendo ong'e wach gima road timo. Omiyo jokera gi kura osegero yore matindo tindo ma e Kibira 24 kendo sani gigero ariyo gidhi bedo 26. To gima duong' ma owinjo Kenya kaka in education sector, an aneno ni sirkal owinjo ger library e each constituency, national library ma ondike mana ni Raila Odinga National Library mondo jok mabiro somo history mar jakom obed e constituencies te me Kenya ka ni kamoro amora wan gi library mar Raila Odinga ing'eyo go kaka ne en to gi kaka nobedo. Then owinjo wabed gi foundation kendo a broad foundation mar Raila Amolo Odinga mabedo i contribute mabiro konyo nyithindo ma ok nyal nikech jakom nyocha puonjo nyithindo mang'eny ma kwachako wacho ka to ok wabi tieko. Dong nitiere foundation tayari, nitie mar Jaramogi cha, nitie mar Raila Odinga Foundation, en mana mar jiwe koso jok mantie kacha mar mondo mi omed timo gigo mane jakom timo. Owinjo omed jiwe obed expanded ma kata lwet sirkal bende odonjie nikech foundation ni ne biro kapod jakom ne ngima nikech osiepe mane en go. Koro ma owinjo wamed kik olal nikech kolal to jogo mane somo biro weyo somo. Ne en very passionate kuom wach somo. To nyithindo bende mane jakom foundation ne puonjo, wagombo ni sirkal ka nyithindo gi owinjo giyangre mondo kik sombgi orum gi kama nitiere go. Either sirkal omigi scholarship to moko maonge go bende one kaka ikonyo kaka jo Kenya konyo through foundation to gi piny mangima. Ni neno kata kaka jo German obiro oa loka obiro nyaka gi flute go mana thum kakang'o kocha ka Jaramogi. Band mangima. Band mangima oa German biro. Wa koro biro ywago jakom. An pok naneno leader moseyuag kaka noywag jakom. Iseneno kuma airport seche 4 ndeke obedo diverted ok land kata Nairobi JKIA. Giland mana Mombasa, giland Kisumu. Iwacho ni ji omuomo nyaka runway nikech ok ni gihero to nikech pi wang' gi chwer gidwa neno wuodgi mosegore ne gi higni gi higni mokelo democracy, okelo multipartism. To gima ne jakom wacho ni politics about political parties. Party en mar yudo loch. To ka ok iyudo loch to nyaka ine kaka ibedo e power. Emomiyo kata ka noyombe to nosiko negotiate gi jok matiyo mondo okony go jopiny. En ng'ama ok par gik manosetimore ne. Onge chieng' mane ibiro bedo gi jakom to chako koni kaka nosande e detention. Mano ne ok owachi. En owacho ni koth mosechwe chok iweruok go. Ineno kaka oidhi mbele. Omiyo jakom ne wacho ni sa asaya nyaka oriwre mondo okel kwe Kenya. Ji ne paro ga ni en ji siko wacho mana ni ohero dhawo. Jakom ne en ng'ama gracious. En ng'ama ne ok ohero dhawo. Nohero mana gima iluongo ni demokrasia. Odwa ni japiny nyaka timne gima dwaro. To ka koro ochuno oneno ka sirkal ok timne japiny gima dwaro, koro nitie gik manie article 37 miluongo ni picketing. Okoni kare koro wachak wa picketing mondo wadhirgo sirkal mondo otim gima jopiny dwaro. To ok ni en ng'ama nohero koko. Raila ne en ng'ama very very peaceful. Ng'ama ohero kwe. Nikech dinohero koko kata 2007 nikech gicha to noyomba dar. Nokwale. Motim ka osidh jatelo gotieno nikech ne ok dwa ni mondo okwan kuch jakom go e yo makare. Ne anitie nyaka wadhi KICC ka Kivuti dwa lando results ne wan kanyo. Monegnwa taya ma okel jo GSU mogowa radar mwaringo radar. To magi nitimo mana nikech jopiny nohero jakom. Iluonge ni people's president. Obedo people's president nyaka otho. Tiende ni jopiny ema miye power. Jakom nohero jogo ma deal gi jopiny kendo nohero jogo mohero jopiny. Omiyo eh, ing'e ni nyaka ne jakom tho, josiasa ng'ato ka ng'ato beto bungu mare. Nikech jakom ne en tipo mane oriwo ji mang'eny. Sama koro olal, owe ji ma koro chieng' tipo mane oumigo cha koro chieng' chamo ji. Omiyo ng'ato ka ng'ato beto tipone. Kata celebration ma koro ineno oket eh, kuonde moko mag strong ODM hall. Ng'ato ka ng'ato manyo ni to ka jakom osedhi to wabro timo nang'o e yo. Emomiyo koro ineno ywagegi samoro ng'ato ka ng'ato oketo kumoro. Magi mana ne jogo sani koro piny otamo wang' ji. Ng'ato ka ng'ato ni to ang'o ma bro timore mbele ka to ere kaka onyalo ywago jakom. Iluongo ni eh, sembe ipimo gang'o? Mana gi nyamin. Gi nyamin. Koro an anyalo mana pimo kaka constituency na waywago jakom. Wan en wawuok mwadhi kuno gi buses madhi abiriyo to matindo matindo gi bende nwadhigo. Sirkal bende nokonyo eh, iko jakom kocha. Jowa nodhi gi geche matindo. Omiyo ng'ato ka ng'ato sani beto mana bungune. Kamano. Eh. E kinde ma ikruogegi duto bende dhi nyime, bende iparo ni ywak moko mantiere en ywak mana kaka isewache, yien mane chiwo tipo ne jotelo, manoumo jotelo. Oseywak Raila Odinga kiwacho ni adieri kane bed ni ok itiyo ne jopiny ne ok onyal ting'o badi, ne ok onyal bedo kodi. Ywak moko bende nyalo bedo e iye kae ma jok ma piny ochamo ni koro ka Raila onge. Jawinjo, ja, ja, janeno moro ooro ote ka ni 2027 ni dhi chalo nade? Nikech moko kuomgi ne iwacho ni gin kama ne gintiere ne en wach achiel mane iwacho, akia ka ne iwache ang' inyalo confirm nwa sani ni idhi go lweny malo ne Raila Odinga. Sani gintiere kar ka. Ne jotelo mane ok ti to ne ni mana e tiponi ka gintiere. Jogi bedo exposed. Kinde ochopo ma 2027 kae mwadhi neno ka lokruok dhi bedo e paw siasa to ahinya kirango e county ma Nairobi ka kata e counties wa ma kaluo bende. Ang'e ni loso tiloso e lo jok manie bedroom mar baba. An ing'e aloso e bedroom mar baba. Kamano. Wan ok wanyal wacho ni wadhi gone baba lweny malo nikech wan wan kode ka. Koro samoro jok mane dhi gone lweny malo go ne a ne a ushago kocha. Mago jok wan ok wanyal wacho ni wadhi gone baba lweny nikech wan wan kode pile. Mwalimu iluongo Kisumu ni ushago. In in ja ushago. Iluongo Lakini Mabei. Kisumu sani city. Iseluongo Mabei ni ushago. To en mage jok mane osiko ka wacho ni wadhi go lweny malo ne baba. To koro sani nitiere kar ka. Group ni dhi bedo exposed machal nade? Ing'e samoro an kada winjo gino to ne miya mana nyiero nikech ok inyal wacho ni idhi gone baba lweny malo. Lweny ichako gone jopiny. An an jasiasa mo believe e chunya maiye ni ng'ama nyaka kuong atimne tich en japiny. Omiyo ok inyal we tiyo ne jopiny ni idhi go lweny mamalo. Mano kata baba ne ok nyal yie kodi nikech ba, eh, jakom en ng'ama ne ong'eyo ni ng'ama omiyo yieri en japiny. Kendo japiny no ema nyaka itine. Ma kopo ni ng'ato ok tine japiny, kata mana an mawuoyo sani, kopo ni ok ating' ne japiny, to kara ang'o omiyo noyiera? Omiyo wan kaka josiasa nyaka koro wang'iye ahinya nikech sani tipo manoimo ng'enywa koro onge. Sani chieng' koro chamowa maratari. Nyaka wadog chien mwaparre ahinya ni to bende gimomiyo noyierwa kaka wabunge bende watimo. Bende wakonyo jopiny yudo gima negi. Kane iwacho ni wabiro loso ne ji barabara through KeRRA, owinjo bed ni kichiew to mano e gima nie pachi. Kiwacho ni ibiro gero skunde ka jo CDF biro gero ni skunde, owinjo bed ni mano e gima nie pachi. To ka en insecurity to en lighting to en empowerment, magi gik mowinjo bed ni nie pachwa. Sani ng'ato ka ng'ato ibiro yier gi kaluwore gi tich mosetimo ne jopiny. Kisetiyo ne jopiny maber, jopiny biro ni gi wang' maber. To kopo ni ne ok iti ne jopiny maber, kendo koro jopiny biro kelo ratil mapimigo ni to be igik 50%, be igik 60%, ma ema koro ibi ng'igo kaka iyiero jok mabiro. Ji moko ne wacho ni ka in osiep Raila to idhi adhiya Nyaloda. Ok en osiepe, en nikech Raila be nohero jok matiyo maber. To kopo ni ng'ato nonindo e klas ma ok otiyo maber, mano to koro jopiny biro deal kodi kaka saa dhi. Omiyo wan kaka josiasa gima owinjo watim sani, owinjo bed ni jogo mane oyierowa, watinegi maber, watinegi gi muolo, watinegi gi hera, kendo wabed committed ni jopiny nyaka winj maber. To ka nitie gimoro machando jopiny to nyaka wapenji. Wapenj ja sirkal to wapenj kendo jopiny. Ma saa asaya nyaka wasik mana kwachiko itwa kaka anyuola mar Joramogi. To gima duong' mogik ni nyaka wariwre. Riwruok mane wariwore mochakore mwalo watho ng'er mobiro nyaka malo Gem nyaka Ugenya. Ma e gima lich modong' ne joluo. Awinjo ka ji moko sani ji osechako wacho ni oh, an adwa bedo jatend joluo, oh, an ema adwa bedo, an makawo kar Raila. Oh. Iluonge ni kingpin. Eh, ok adwa wacho wach kingpin no, jomoko e biro wacho nakuodhogi. Eh, nadwa kawo ka, in miwacho ni kingpin, koro anyalo wacho. Raila Odinga onge ng'ama noyiere kingpin. Asewacho ni mokwongo party ne ok owene. Party nowene jomoko. To gimoro nitie ni nikwa jwang', gimoro nitie ni juogi gi lemo. Juok piny ema noketo Raila mobedo kaka koro jatend joluo. En ogai maduong' to ok en ogai mar siasa. Ing'e nyine Luo ka wan gogai mar Luo Council of Elders to kendo wan gogai mar siasa. Ogai mar siasa nodong' ne jakom. To nikech juok piny, ng'ato ang'ata ka niwinjo to wawe mana kuom nying jakom. Kiwinjo ng'a ja Migori, wacho nying jakom. Kiwinjo ng'a ja Ugenya, wacho nying jakom. Ja Nairobi, kamano. Omiyo noyudo teko maduong' ahinya mar oganda, moganda duto noumore kuome. To nikech chir gi thuon mane en go, to gi ng'at mane ji neno ni ohero wach mar demokrasia, kendo ne nyalo wuoyo negi kamoro amora ma gintie. Omiyo ma emomiyo joluo mangima ne luwo bang' jakom. To ok inyal wuok awuoka ei bungu moro tichako wacho ni an adwa telo ne joluo, ni an ema koro nyaka uluwa. Onge chieng' mane jakom owacho ni an ema nyaka uluwa. Ji ne luwo jakom nikech gineno ni jakom ni ema nyalo telo negi. Ng'ama osewacho, ng'ama osewacho nyaka to luwi. Ah, mano to koro ing'e ni in ja Nation Media, in ja ginene Citizen ka gi Ramogi. Ubro wacho ni yo nabiro goyo jok mosewacho. Donge un gi records gi. Ng'ato chung' ni an ema jatelo. Igichalo Kongo, ing'e ni ka ni obongo bongo. Gimomiyo bongo bongo go wiye ni ka ok inyal wacho ni an to kara wachi. Emomiyo ineno ka obongo chingo go wiye kama. He presses itself, it presses itself nikech ng'ama press onge. Jasiasa ok nyal wuok to wachore ni an ema nyaka. We jopiny oyieri koka giwach ni ng'ane moromo. To kineno ka jok moko telo to gin ema gisiko mana ni an ema romo. An ema romo. Mago joma juogi pok omako. Jok piny nyaka maki, ma jopiny ema wach ni ng'ane mwadwaro notelnwa. Ng'ane mwadwaro notelnwa. Inyalo yudo ni kata ng'ama biro telo pok ji ong'eyo. Juogi nyalo mako ng'ata ng'ata. Omiyo jogo mosiko asika ni gin ema nyaka gitel. Giwe juok piny omakgi. Giwe ji, juok piny tiende ni giwe ji ema owach ni ginyalo telo. Omiyo sani wadwaro kwe mar party. Kaka omiyo wadgi jakom ma en Dr. Oburu. Jogo mawuotho helu helu kacha gi kacha to Oburu nosemi telo. Kwani ne girito ni jakom otho mondo koka gichak wuoth. Giwewa waywe mos. Giwe Oburu otagini mondo tamne momiyego kapod omako kojolono orum. A leader will arise. Anybody can be a leader. Ng'ata ng'ata nyalo bedo jatelo. Kendo gin jogo madwaro ni obed jotelo. Giyie mondo gin bende otelnegi. Haya. Mheshimiwa, adani wamaki kanyo kendo saa soro saa ang'wen gi nus wakawo yweyo masani ka waduogo koro waduogo warango rapar mar Raila Odinga kaka iywage kaka jachama mano mar ODM gi kama oweye chama Raila nowacho ang'o nichope PG mogik romo An onge mogik mar- malewone. Jabed rume ma kuongo ga. Aya, mane nitiere Mombasa Road kanyo. Waduogo mondo mi warangi achiel kachiel en ang'o manowacho ka nitiere kar kae. Oganda onego chome e yo machal nade? En saa 4:30 nyakwara mogo jong'o kawe masani waduogo kik idhi mabor. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Sanju Mera to mae donge Rajiv? Matieni Sanju en Rajiv to Rajiv kendo e Sanju. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday ni supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni mar mbaka oromo ka wadhi nyime kaachiel kaachiel oganda bende rango ka ni to gibiro e yo machal nade. Adong' gi thuolo mar dakika 14 kende ka to watieko chenro mana kama wantiere kar ka. Irange kacha ni piny Luo bedo kacha kachomo kanye. Mano kama bedo kae ka wanono kendo warangi ni kacha to gintiere e yo machal nade. Odiochieng'ni ma kawuono duond bura mar ODM ka iywago Raila. Iwacho ni sani kama intie ka ne wadhi bedo gi thuolo mar bedo achiel kachiel kod Dennis Onyango ma en director mochung' e weche mag tudruok e apis Raila Odinga kata Raila Secretariat, Raila Odinga Secretariat. Kata kamano iwacho ni mok nyal geng' otimore kendo ok wanyal bedo kode ka mok nyal geng' gi ging'eny ga japuonj. Iwacho ga ni due to unavoidable circumstances. Moko be gin ka avoidable. Kata kamano osetimore kamano kendo wachopo kaachiel kachiel ka warange rapar kata ywago Raila Odinga kaka jal mane omako party motegno. Bang' nindo mar Raila Amolo Odinga, wano kacha ka chama gik mathoth obire. Kanya kama ne wantiere kane pok wakawo yueyo, nyaka sani gima inyalo pare, pare godo. Gik matimre sani ka de Odinga nitiere, domako gi yo machal nade? Machal ka gima nitie kweth moro ma ywa mae dhi koni, machielo yware dhi koni. Ka party NEC noselando ni ji romo kanye kawuono, ji romo Homa Bay. To jok manie NEC waneno ka nitie kuonde mamoko. Pod en mana duol achiel mar chama, koso chama to panga panga Lakini gi kata an aonge gintiere. NEC, Eh, in ionge NEC, to jo NEC. Wach machoponwa sani en ni NEC, achiel kuom jogo mabet e NEC, dong jolup ogai mar duond bura, mano deputy party leaders gibet e NEC. Okinyi ma kawuono ka wach machoponwa en ni ODM team led by Simbarati gintiere Nakuru kawuono, to nitie team machielo mosechopo mantiere Homa Bay Stadium kawuono ka giwacho ni gin gi chenro mar party. Mondo mi kik nene bende ni eren mar Homa Bay County ODM ema timo chenro machalo kamae. Keto kama chal nade kaka duond bura? Ichako wacho ni de jakom nitie sani, de otimo nang'o? Jakom en ng'ama nohero riwo ji. Nikech jakom unyalo dhawo, ji nyalo paro ni udhawo sani, to ka kiny ji chiewo to ji yudo ka umadho chae kanyakla. Tiende ni en ng'ama ne reach out, osiko otemo mana loso osiep mondo kik gibed gi migawo mopogore opogore. Jakom samoro kane ji dwa pogore to luongi, owuoyo kodi, obedo kodi piny. Emomiyo kane achako ka nokona ni japuonj Ondiek ok ochamo piny. Man kata kana 2019 noluonga mabedo piny ma joga te mane supporter. Nabedo e ofise mogonegi simu te, chief campaigners na 15 ka wan kode okona ni miya namba ng'ane to gocho. Mogocho ne jogo te, jogo kone ni ok ginyal support ng'ano, to penjogi ni to ng'ama ne usupport ok ema wan go ka. To miya simu to wawuoyo gi jogo. Ma jogo te nolokore ma no support ng'ama nochung' mane iluongo ni Imran. Ma kata an 2019 bende na support the ODM candidate. Tiende ni en ng'ama nohero kwe. Sani de ni nitie gik mineno timore mayware matin tin gi dikoro onge nikech ne en ng'ama bende ji noluoro. Jogo te mano ni e chama kanyo onge ng'ama jakom pok okonyo kata achiel e Kenya ka. Jogo te nyaka kata mana current president kiwinjo kowuoyo owacho ni jakom ne kane gin go e Chungwa 2007 ne gitiyo kode maber kendo nokonyogi. Obed Kalonzo, obed jogo te. Omiyo jakom en ng'ama ne riwo ji kanyakla. Iwacho samoro ni to ang'o mane owacho chieng' mane wan e PG meeting. Ne wan Ijel, Mombasa Road. Bende noyudo ka oa, pok nobudho, nosetieko mana odiochieng' achiel kane oa Dubai. Ne oa Dubai, nobudho dhi Dubai koduogo, to ema oluongo e PG no. To en mana noluongo PG nikech ji ne neno ni wan e broad based. To chamwa ma kaka ODM ne ji penjo ni to broad based ni. Ka wantiere to ODM to dhi timore nade? Ne wabedo e broad base nikech chamawa mar ODM ne strong. Ne wan gi namba maduong'. Omiyo kata ka ne wadonjo e broad based, ok ne wadonje ni nikech herowa ahinya, to ne wadonje nikech wadwaro ni piny obed stable. Tiende ni ne wan gi wabunge, jakom ne as ODM ne nigi wabunge ma kata ka ne negotiate go gi UDA, to gin gi numbers ma kata ka ne idwa pass gimoro e parliament to ginyalo pass kanyakla. To mondo stability ne bedi, koro nyaka ne ji ti kanyakla. To ma ne ok nyis ni ODM kaka party no owere gi wachne aspirations mag ODM as a party. To ka party obedo ni idwa kawo telo, to nyaka u strengthen party. Nyaka ubed gi jo party motegno. To jakom ne neno ni nitie jogo matin ma koro regea e party ne mar ODM. Emomiyo koro noluongo PG mondo okone ji ni ODM pod nitie. To ODM nitie to nie agreement gi ruling party Kenya Kwanza. To ne wan gi 10 points agenda mane wawinjore go gi jo Kenya Kwanza ni magi owinjo timre e during broad base ni. Ma nitie committee bende masani ng'iyo ni to kuom gik moko 10 mane wawinjore go ka. Adi mosetimore. To adi mapok otimore. To wadong' gi higni 2 mapok otimore gi. To be gidwa timore kuom higni 2 mwadong' go gi mondo wang'i stand wa gi broad base ni to en kanyo. Mano e gima jakom ne temo wacho. Nowacho ni nyaka ODM nyaka bed united as a party. ODM nyaka pod ng'i ni to gik mane wawinjore go 10 points agenda ka be ochopo kanye. To mondo mi ma otimre, nyaka pod wabed abeda strong kaka ODM members. To nowacho ni broad base ni wabro dhigo nyaka 2027. Ma magi e gik madongo mane jakom owacho chieng'no. Bas kendo gima nowacho ni nyaka wabed united e ODM as a party. Omiyo onge ng'ama nyalo wacho ni jakom nowacho gima outrageous. Nowacho gima konyo party dongo kaka chama maduong' mogik kendo chama mosebudho ahinya e Kenya ka mar ODM. Inyalo neno party jakom gi te, kata obed NDP, kata obed LDP, kata obed ODM, Chungwa, nyaka bedie wach moro ni democracy, Orange Democratic Movement, Liberal Democratic Party, National Democratic Party. Tiende ni parties mag jakom are always is a social democrat. Jakom himself en a social democrat. Koro aspiration mag social democrats gi omodwa ni wabed go e party, to odwa ni ji mondo oriwre, odwa ni ji mondo ji obed kanyakla. Emomiyo iwinjo ni umoja ni nguvu. To kutengana to inyalo donj e uma keth party ni. Koro gik ma ji wacho mang'eny gi onge. Jakom nowacho ni wariwre kaka jo party. Owacho ni ODM party must remain strong. Nikech ODM ka strong emomiyo ne wabedo gi agreement gi the ruling party Kenya Kwanza. To ruling party ni ne wan gi 10 points agenda ma nyaka bed fulfilled. 10 points agenda gi nitie committee mosebedo found mang'iyo ni adi mosetim. To ma modong' mapok otimgo wadwa ng'iyo ni 2 years gi otimgi nyaka 2027. Then 2027 wabedo e mesa to wawinjore gi ruling party ni to wadwa dhi mbele gi gini koso ok wadhi mbele gi gini nikech gik mane wawinjore ok otim kata otim. Mano e gima ne jakom wacho nikech ne anitie. Onge ng'ama nopimo. Jomoko to nitie mawuoyo to ne onge kata e PG no. Ok adwa wacho nying gi. Dhi many attendance list. Ibikelnwa koro wago mana tik sama wabedo kae ka wadhi kodgi. Wachopo kama wadwa yudo thuolo mano mar tieko chenro. Adong' ka gi thuolo mar dakika auchiel. Dakika auchiel ni adwa miyi thuolo kapod en mana chenro mar ywago Raila Odinga. Nitie gik mathoth ahinya ma bende bedo kae ka timore. Mano mwabedo kae bende ka waluwo. Kendo wabedo kae ka wakoni nyakwar Ramogi Jwang' ni nitie nyasi matimore e kaunti mano ma Homa Bay. Kendo sani wabedo gi thuolo mano mar winjo kendo achiel kachiel ni gin to gin mage matimore ka e mbui kendo moko bende wabedo kae ka waluwoni mana kama wantiere kar kae. Mheshimiwa Peter Orero, antiere iri kar ka ka ikete kaka wach mari mogik kaachiel koda ka ote ma bende intiere godo To penjo mapenji ka sani ka watieko. Raila Odinga en ng'ano mane ohero luwo chike, en ng'ama ne ne nitiere oparo manyime e rito chike ma pacho ka. Kata koloso, owacho ni ng'ane ng'ane kok owinjo chik, onego bed ni ikawone okang' mano mar chik. Jumbe ang'wen mokalo, dereva ni kendo gari mane intiere nokawo ndara ma wrong, wrong side. To record to weche manowuok kata ok gin weche makare. Mano kane oket tiponi e mbui achiel kachiel. Ang'e ni kata gino kade bed ni Raila Odinga de pod ngima, dogochoni mopenji ni to mae notimore nang'o gima nitiere kar ka. Kiywago Raila ka ng'ama ne rito chik ma pacho ka. Kendo ratiro mag jok moko bende e apaya. Diwach ang'o? Imed mano gi wach mari mogik. Victor, we anyisi chunya maiye. Cleophas. Oh, Cleophas, Cleophas. Cleophas. We anyisi chunya maiye. Dage ni wachne mibiro penja kadi ok abiro. Emomiyo ne wakete watiek kode mogik. Napenji ge mokwongo diwuok. Ah, mano da bana mana gige na madhi nikech ma ing'e ni en wach ma koro ne oseiki ma buru orumo. Ma jok mane wache koro sani wach wigi osewil ma koro in ichiero gima nosetho ma ma wi jo Kenya owilgo. Ing'e ni wachni nomiya trend an ing'e ni an a law abiding citizen from my background. Wan an kikwanyo jopuonj ma disciplined ma without checkered career ng'ama career ne odhi maber en an. Apuonjo higni mang'eny, an kata barua manondikna onge, ma abedo principal, ma atiyo high level, ma atieko. Ma aneno ni koro adhi akony jopiny. Kech na akonyo jopiny e skul, koro sani nabiro mar konyo jopiny e Kibra. Kibra ok inyal tiye ka ok in discipline nikech wan gi jogo wang'e kaka siasa ma Kibra en. Odwaro ng'ama ohero ji, ma wuoyo gi jopiny maber, kendo ma, ma discipline. Omiyo an, an a discipline Kenyan, aluwo law, to ing'e ni tijwa mar bunge ni be samoro nitie harakati. Waonge ga saa, kata sani mabiro go kani, kawuok sani owinjo bed ni an e bunge. Ka aka to en ng'wech mondo ayud saa mar bunge. Omiyo ne driver ne mana wa overtake. Ok ni koni wawuok koni wadhi kocha. Ne na overtaking to koro wuoyi cha noa e roundabout. To koro kwawene yo nokal to en ma ogine na. Ok adwa donje matut nikech driver nikech gima notimore no nosedhi ka police ma police nokawone hatua motere e court mogoye fine ma maximum. Isewinjo ng'ama obstruction chulo 100,000. Nogoye fine mar 100,000 or imprisonment 6 12 months. Mano ochulo fine ma kes no norumo ma jo Kenya bende noneno ni yawa action nobedo taken. Otherwise adwa nyiso jo Kenya ni an wan law abiding citizens ma ok watim weche ma mahundu mahundu gi manjore manjore. Jakom nong'e wachno to ne ok wawuoye kode kata ka ne wago kode mbaka to mano ne ok openja lakini nitie joma nonyisa ni nopenjogi ni to ang'o motimore ne japuonj to an ka nawuoyo kode to ne ok openja omiyo aduoko ne jo Kibra erokamano nikech gin mane gimiya thuolo mondo a represent gi kama koro antie ni antie nikech jo Kibra gima ne ok otim diere chieng' ywak jakom nowinjo gimiye MP mar jakom bende owuoye Kata MP ma Bondo nok owuoyo. kata MP ma Bondo ne ok owuoyo lakini an ing'enyo mana MP an ema ogo kura kara an ema nogona kura this 2022 nowinjo miya mondo an bende awuoye gi jopiny kaka voter na to en a voter ma kogoni vote achiel to okeloni kata 50,000 votes nikech oteku mare ma en go gi mbi mare ma en go Ia e kaunti ma Homa Bay. To koro ibi nyadok Homa Bay ikawno ji ywak. Kitiyo to ikawo ka ndege ma godhiambo. Wachopo Wilson. Inyalo nyasi ma Homa Bay kapok orumo. Awa ing'e Mar ji jochama. Ka watieko koro watieko. Koro kapod atieko adwa gone jo Kibra erokamano to nikech an bende asebedo e puonj mang'eny kawuono adwa kawo thuoloni mar wishing kwayo ne jogo matimo penj mar jo Kibra mokwongo kendo Kenya mangima nyithindo matimo penj adwa wish gi success. Gitim penj gi muolo. An kaka japuonj, an kaka mbunge, an kaka member of education committee adwa ni a wish nyithindo go te good luck ni neno nyoro kaka education committee ne temo wa kelo kwe e kind UASU dhoya gi Ministry of Education mondo nyithindo odog e college. Otherwise aduoko ni erokamano ahinya kuom luonga kawuono mondo wapim go matin ahinya kuom jakom. Akoni wa jakom kadwa ni gima ok anyal wache okae nikech en bende ne ok ohero weche mitho yanga yanga weche motimo kawuono private to Kamano. ok ikel. Erokamano ahinya. Agoni erokamano mwalimu Peter Orero kuom yudo thuolo mar bedo kod e studio kiny ma kawuono ka wan e chenro mar ywago Raila Amolo Odinga. Mano ema kelo giko mar chenro nyakwar Ramogi Jwang'. Nini mibedo kodwa agoni erokamano ahinya. Ne ok an kenda okinyi ma kawuono. Ne wantiere kae kod jowetewa Joyce Oduor kaachiel koda ka Sharon Ong'awo. Bed gi ng'eyo ni odiochieng' ma kawuono bende rapar kata ywak mitimo e kaunti ma Homa Bay dhi bedo ni achiel kachiel Laila Wich gini kod nyawadgi James Latano dhi bedo kacha ka girango achiel kachiel sa 7 weche manyien mag migago ni to ikelo nige weche manyien e yo machal nade. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Oriti masani med neno Ramogi TV. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila